Nyakora Mokijonga yore keno machieno kinyi makono tarik 25 dwe mara adeo mano wachomo giko mar dwe ni Nyakora Mokijonga kama mantiere kodika achiel kachiel iko ni chenro ma yalacho chako kinyi makawuono magetho ndweche. Nyathi ma higi 14 nyepio lalgo ma wan team marwa ni oko pod rito mondo yud kuma bod nitie. Ne gineno ni ka pio dok piny to wanyalo yude, poko yude. Kundi kuenda nikapata msichana mgeni amelala na mtoto wangu kwa hiyo hapo kwa malazi. Nikamuuliza, wewe unalala na mtoto wangu kwa malazi hapo, nataka nini? Ati mtoto ameamka, nilikuwa nambembeleza. Nyakora Mokijonga dhibido kata e chenro kinyi makawuono nyinga Cleophas Oloch jagisumuka Nyakora Mokenya kachsangwa chako kod weche manyien kama osedo thond weche kanyo ni midhiero mar oula medo nenore pacho kae ka rawera ma jahigni 14 oula ne oywayo bano bang' koth manyokelo pong' mar aora Migori. Julius Owuor ma en apisa mano ma ochung'ne apisas mago ma ochung'ne gedo mag kedo gi masiche mapoya e kaunti ma Migori olero ni rawerano pod imanyo mano bang' pi aora Migori nyoywe. Jofwamb marwa Joe Juma miyo ler mar wachno. Kata bed ni pi mar aora ma Migori manie opong' mothiro chenro mopogore opogore ma oting'o wuoth kod mamoko osedok piny, oweyo oganda kod lal mathoth ma oting'o lal mar ngima kaluwore kod lipot mogol kod migaono mochung' midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod jatend migaono mar alwora kod midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere yango ni rawera ma wuoyi ma jigni 14 ne olutre e aora ma Migori kendo pi ne odhi kode ka nyaka sani chenro mar manyo ringre kod pod dhi nyime. Nyathi ma higi 14 nyepio lalgo ma wan team marwa ni oko pod rito mondo yud kuma bod nitie. Ne gineno ni ka pio dok piny to wanyalo yude, poko yude. Ka opogore kod wito ngima, migao ma ochung' ne midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori wach ni kama jowuoth mawuotho kod tiendegi e olalo maduong' ma Migori luwo bende ne okethore, ka bende kata olalo motudo Nyarogi kaachiel kod Korwa e sub-county ma Suna East bende pi ne oyweyo modhi kodo. We'll be having issues to do with disease outbreaks because we saw a number of toilets that were overflown. Apart from that, we also realized that there were a number of bridges that were affected. Not only this one here at River Migori, but we had this one that is going to Nyamanga. We have that one, Yaurua. So a number were affected. Pi mani opong' ni bende koro weyo ka jwala mathoth matimwala e boma Migori nyaka sani kuntie kod lal mokalo bang' kuondegi mag ohala ne pi opong'o kendo mondo gine okethore. Tunaomba serikali ya county government yenye imehusika itusaidie wafanyabiashara, itusaidie ione vile tunaweza fidiwa ili tuendeleze biashara zetu. Koro mokwongo ko mos ne johala manye olus gigegi kochakore gi Marindi Market nyaka joma ne use bath ndara. Watemo nyiso ji ni kaka department wasebedo gi buche mang'eny mwaikore ne gini, to ne waparo nobiro timore dwe mar 4 to biro chon. Tend migao mochung' ne kedo kuom midhiechego mag apoya e kaunti ma Migori wacho ni giketo okenge makare mar kedo kuom midhiechego mag apoya e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori moting'o gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sub-county ma Nyatike ma bende pi olos bedo ka pong'o kendo hinyo oganda e higa ka higa. The river down there in Nyatika had swelled to 590 cubic meters. I think that is above the risk areas. And as a department, together with the national government, we made an extensive tour. Yeah, affect area machalo Nyatike mono ya chako goto ka wan no chako gi Migori.
koro waneno go dhi bedo gima lich ahinya ma nyaka watang'ne. To waikore nikech kwaseyudo ripot to waneno ni ji adi madwaro kony monego kony. Sani ok inyal dhi konyogi kapok ing'eyo ni to en ikonyo ng'ama chalo nade. E sama bende koro koth koro pod medo chwe, migao mochung'ne midhiero mag apoyi kaunti ma Migori koro kono oganda to ahinya mago modak machiegni kod aoche ni nyaka koro gibed motang' ka giwacho ni thoth aoche nyaka sani koro pong' kendo dek kelo mjiche mopogore opogore ma oting'o wito ngima. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koke mago motimore e kaunti ma Migori, nyathi moro manyako ma jadweche 9 olawgo kar thieth mano ma Eldoret bang' kane oroch ratiro e yor bembo gi achich moro e kar chung' od bura mano ma Matayos e kaunti ma Busia. Min nyathino wacho ni achijno ma iyango ni en miyo ilero ni en kata ne olimo od miyono kaka wendo kendo ne owe kanyo ka orito nyathino. Kanyo ema ne oyang' ne otimo tim makoch makamano. Cynthia Nyango nigi lerno. Kore ni ji budho e kar odiechieng' kinde ma jomoko ne chiemo to jomoko dhi nyime kod tijegi. E kinde ni yangore ni achich mawachore ni en nyadendi ma ochweyore magath kendo ma pod ne en wendo e wang'i oyuoro anyuola nyathini manyako ma jadweche 9 kendo rendore ni odhi e ot hoyo nyathino mane nindo. Kuom kinde ma ok gwaro, min nyathi wacho ni owinjo nyathi ka ywak kendo openjore gima omiyo nyathi ma korka opielo di ywag malit kamano. Sasa mimi nilikuwa huku nje, nilikuwa naangalia customer huku nje. Nikasikia mtoto akipiga nduru. Nikasema ni mtoto wangu kweli, mtoto wangu ndo natoka kulalisha tu saa hii. Hata wana wao haijaisha. Kuna msichana tunafanya naye anaitwa Michelle akaniambia Masi, mtoto wako anapiga nduru. Kweli kuenda nikapata msichana mgeni amelala na mtoto wangu kwa hiyo hapo kwa malazi. Kano penjo achijno gima omiyo ohoyo nyathi manindo, to owacho ni achijno orendore ni okonye hoyo nyathi mak mana ni kano elo nyathi to yudo ka nyathi luya otweyo to remo bende oluoke. Nikamuuliza wewe, unalala na mtoto wangu kwa malazi hapo nataka nini? Ati mtoto ameamka, nilikuwa bembeleza. Nikamwambia unabembeleza ya nini? Si uachane na yeye, atuacha tu nibembeleze uachana na yeye. Kumbe mfunika mtoto kwa uso, mimi kufungua mtoto amesweat. Na mtoto anapiga tu nduru. Nikasema mtoto shida nini? Kitu inamuuma kwa nguo ama kufunua mtoto damu inamwagika tu na mahari inapita. Bang' min nyathino ringo kod nyathi e kar thieth ma Busia kendo timne nonro mar thieth mapiyo, lakteche oyango ni nyathino oyudo hinyruok maricho kaluwore kod yiecho manoyiechego kendo chunogi mondo gichwale mapiyo e kar thieth ma Eldoret ne thieth moyiedhi. After examination, the team that examined found that it was a third-degree tear. Under the management by Dr. Mabea, who is a fistula specialist, because this kid had developed what we call rectovaginal fistula. We have now stool coming through the private part of this girl, not able to control stool now at 9 months. County Commissioner magweng'no onyiso ichwang' mare kolero ni timbe makamago dwa ng'eny e gweng'no madipo ka ochunogi kaka jotelo chiwo kum mager ne jogo miyudo kod ketho mar bimbo. Kama County Commissioner nitakasirika kabisa. Tutatumia kitu inaitwa badizo. Nani anajua badizo? Sasa kama wewe unadhulumu mtoto inamaanisha wewe si binadamu. Wewe ni mnya? Hiyo mayai yako tunafinya. Kaluwore kod nonro mar kar thieth ma Busia e higa mar 2025 kende, kar thiethno ma Busia nondiko kwan nyithindo manyiri maromo 42 kod yawuoyi maromo 4 mantie kind higa 0 nyaka 9 manoroch ratichgi. E higa achiel onogo, kar thiethno nondiko kwan joma nyiri maromo 574 kod chuo 25 mantie kind higni 10 nyaka 17 manoroch ratichgi. Magi timore e kinde maluoro nitiere ni kwanni dipo ka obedo malo mokalo kaluwore ni nitie jogo mayudo midhiero mar bembo mak mana ni ok gigo lipot ne obila kaluwore ni higa ni kende kar thiethno ma Busia oseyudo lipode 5 mag bembo. Achich ma itudo kod timno majendeke gie sani ogeng'ne tesend obila ma Busia e kinde ma nonro dhi nyime. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wach malit ahinya
wacho ni kama nitiere kanyo no wach malit kendo mabuogo chuny. Odhi kama chielo nyakoro mo gijwang' moko kuom jod bura ogole komiti mago madito kendo manigi mbii maduong' e od bura. Jod bura go gin mago ma tinende osenenore ka obalo gi chung' mar winjruok mar broad based kendo thuolo magi ochwal ne jod bura mamoko. Lokruoge go jod bura ma Suba South Karoli Omondi ogol kaka jakom komiti mano marango yore mag keto mwandu. Woman Rep mag Kisumu Ruth Odinga ogole migawo mano mar pur ka ichwale nyake migawo no mano mar chenro ma pile pile mag od bura. Kitutu Chache South mano jod bura ma Kitutu Chache South Anthony Kibagendi ogole komiti mano mar keto mwandu kendo thuolo mare okawo gi Boyd Were ma Kasipul. Moko kuom jod bura mano ma siro Rigathi Gachagua bende oyudore tago maliet. Honorable Karoli Omondi, last week, Honorable Speaker, and I did state it here on Thursday, went on national TV to threaten this House that we want to remove him from a committee. I don't know for what position. I am not involved in ODM affairs myself, Honorable Speaker. They don't want me to chair CIOC because I'm going to oversight general elections. They want to rig the elections. That's why they don't want me in CIOC. And that is the reason. Tenor bura county mama bebe dogolo committee magom MCS moko mai tudo gidhi ataro gi chung mano mar dwaro mar kweth mathoth e od bura no. MCS mane olonye komiti mopogore opogore magi sebedo kanyo ka jokanyo magi oting'o MCA ma West Kasipul Vikins Bondo, Tony Otheo mano ma Rojo, MCA ma Kabuoch North Boaz Kiri, MCA Mogwel Pauline Omogi e kind mamoko. MCS go to ywak ni igeto gi kuom ne lemo jagoro e migawo mar Rita Dr. Raymond Omolo e dalane mantiere Kanyepir. Tendo bura ma Homa Bay to yango ni lokruoge go kata lokruoge ma kamago gin mana chik opuodho ma mono miyo timre kinde ka kinde. Kae kawuono nikech wigi ariyo mokalo ne wadhi limo jagoro Dr. Raymond Omolo ka gima noterowa ne en wacho weche mag maendeleo. Mane gimomiyo ogolwa kawuono, to wawacho ni kata ogolwa kata odwokwa kata gichak gigolwa chieng' machielo to kata woyienwa ni mondo wawuo kendo associate gi ng'ata ng'ata. Omiyo wuodhwa mar limo jotelo te kochakore gi jagoro okrum sani. Ogola committee mar lands, ogola committee mar powers and privilege, kendo ogola committee mar gin committee mathoth makawuono gola chien kanyo wiga ariyo mokalo ncho gola committee mar house business ma en committee maduong' kabisa miyale weche mag bunge. Ni kawuono ki associate gi ng'ama jowa gok dwa to ni goli e committee. Gimomiyo gola committee because apart from bedo ni rey en PS mar interior en gima is in public domain ni en osiep William Samoei Ruto. Mana kaka an bende osiepena kata sama wawueni kamoro moro ma gigoyo mbaka kata gidoyo gikwayo ni Boaz kuyie to chako yier. Omiyo rey bende nokwawa ni kwa dhi piny to wakwa ni osiepne miluongo ni William Samoei Ruto kora. Kuom mano nobedo makosa ogola e komiti. Komiti e od bura mano ma ochung' ne chike JLAC oketo IEBC e tago maliet kuom keto nengo mamalo mano mar yiero ma pacho kae ka okalo kuom keto pesa e gik moko ma ok ochuno. IEBC yango ni gundo ma sin mano mar achiel mar yango jogo bende mano mago ombulu kendo kano duoko mago mag yiero miluongo ni Kemskit en ceiling mana 1,170 kod abich e kinde manyiewo masin makamano manyien to en siling 130 kod abich. IEBC bende oyudore kama diny mano kuom okang' mare mano mar keto tenge omenda maromo bilion 2.6 e lando chenro mage kachiel gi bilion 1.5 mano mar gero log tich mano maduong' mar IEBC mong'ere kaka uchaguzi center. Duol mochung' ne yiero IEBC kawuono ochwero luya e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike JLAC ewi nengo mamalo mar bago yiero pacho kae. Jokanyo mag JLAC ohum nono ewi okang' mar IEBC
tiyo gi omenda maromo shillings 175,000 e gundho masinde mag yango jogombulu kata kimskit e kinde ma masin makamano manyien to en shillings 135,000 kende. Is to configure the 14,000 that were bought. Then the configuration comes to 175,000 per kit. It appears to me it's more than the cost of a new one. There's also the licensing. We have the license. Part of it is licensing. The 14,000, we do not have licenses. Do you want to consult and give a clear answer? Maybe we need because to consult. if getting the license and upgrade costs more than a new one, then why upgrade? Now maybe I may ask the intervention of. It was for great profit. Let's read it. I was just curating, but let me stop at that we are going to consult and also. You see. E report margi, IBC chano gundho masinde mag kimskit maromo 14,000 e nengo maromo bilion 2 okang' ma komiti mar JLAC okwedo kendo chungo. Why is it that to purchase a new kit, you are asking for 135,000 per kit? 33 actually. Yes. And to upgrade the 14,000, and we think upgrading just means software, it's translating to 175,000 per kit. So in the next 7 days, please provide us with an explanation as to why that is so. As well, it is also the decision of the committee that that upgrading should not happen. Is to buy land if I read it, the Commission on Development to fund the purchase of land. Can the government of Kenya not give you land to put up a stock if you have to put up a stock? Kuom bilion 63 ma IBC dwaro matimo ikrok ne yiero maduong' mabiro, IBC chano tiyo kod bilion 1.1 mar temo masini mag yiero, bilion 1.4 e lando chenro mag kokalo e ute fwambo kod bilion 1.5 mar nyolo mar gero lok tich margi manyien. Jo od bura ng'ur ni nengo yiero ma pacho kae ni malo kipimo kod pinje mag libamba nikech pesa mathoth ma iketo e gigo ma ok ochuno kod duol mar IBC. Because what is happening is maybe the way we are placing our items is what is making this election very expensive when it shouldn't be. And maybe this is the reason you actually have 41 billion, which according to the Treasury should be sufficient if you relooked at these allocations. And you say you want to retain the already existing register of voters. If Kenyans hear about that, I think they need to allocate funds towards cleaning up of that particular register. Kalatas achiel mar yiero pacho kae en siling 35 e kinde ma kalatas mar yiero e piny Uganda kod Tanzania to ni e kind siling 12 kod 20. Magi timore kinde ma IBC to pod dwaro mondo od bura med gi bilion 12 mar timo ikrok malong'o ne yiero mar 2027. Jo od bura kawo chung' motegno ni nengo yiero ma pacho kae ni malo ka ipimo kod pinje ma oko kalure kod IBC magi wacho ni osebedo ka tiyo aritha kod omenda mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano Chris. Kamachielo eni jatend migawo mano mar teko Opiyo Wandayi wacho ni twak e kinde duond buch UDA kod ODM pok ochakore kaka ifuong'o gi kweth moko. Wandayi wacho ni okenge maler iluwo e wi twagno maonge gima biro kethore. Mana achiel kuomgi twagoye kod gimomiyo to chama madhi negotiate in ODM ok individuals. Individuals go to term as a way of expressing their opinions and views and beliefs. So chama will take a position in the process of negotiations. Okay? Onge kama ODM osegoye to term, sewinjo kata one term. Sewinjo ka ODM ogo kama podi mosene no kamugo embaka muwacho to individuals money ODM ka an to there's no doubt I say wacho very clearly that an as a leader and good duty and responsibility to me jogo mabende lower direction an ka go kwane kanya ka kinde ba se boza kanya ka moromo sasa menda se beti ka go kwane ka system analysis o kane ka interest majaluo
nyalo bedo taken care of in any other place apart from kama President William Ruto hotel. Jotelo mag riwruok mag mobalo kod sirkal kotele kod jalupo gai mar Jubilee Fred Matiang'i, jatend duond bura mano mar Wiper mano Kalonzo Musyoka kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa gidulo achiel okwedo sirkal ewi tiyo kod jomaundu mano mar rocho romo mar gimane gibedo godo Kisii odiochieng' mano nyocha kane giloso kod jofwambo e boma Kisii odiochieng' manyoro chieng' tich ariyo. Jotelo go okwedo jatend migawo mano mar Rita Kipchumba Murkomen ewi gima giwacho ni oro obila mondo mi oketh romo mano mane gibago kod jotelo mamoko mag siasa e pacho kae. Gisingo mar medo dhiro ote margi mano ne jopiny mondo mi okwed tend William Ruto. Seeing here where people want to use violence as a means of political intimidation and so on. Some of my colleagues are going to again talk about that in some level of detail, but we have to condemn this. This is lower than primitive. 6 decades after independence, we cannot lose lives because we are trying to help certain people survive in their political offices as it is. We need every life. One life is one life too many. We had an attack in ACK with Tima Church in Othaya. The file is ready. 12 officers have been identified with evidence, and CS Murkomen is refusing the police to hand over the file to DPP for them to be prosecuted. The only good thing is that the criminal activities have no time limit. That file is ready. Those officers must know that when a new president is sworn in, 10 hours after, they will be arrested and taken to court. We know that Vodafone is a very reputable British organization, but they also know that if they are dealing with a rogue administration, which is trying to dispossess Kenyans of their birthright. Jalan buge sirkal mapacho kae Nancy Gadhungu owacho ni paro mano mar chugo agulu mar national infrastructure ni kare to mana ka utime yor chik ma kaka achiel kuom yorego mago ma igeno ni agulu no otayo e yor adier kendo chenro duto okete lai mano mar konyo dino rode mag mibadhi. Ifinya Kidi nigilera. Komiti od bura mar Omenda janon buge sirikal Nancy Gadhungu ochopo kama oduoke penjo motenore kod piny owacho chuga guch national infrastructure. Kaluwore gi Gadhungu, okang' makamano ni kare to makmana ni nyaka time kaluwore gi chik. Kuom mano, ojiwo jood bura oketo kenge makare mag neno ni agulu no ota e yor adier kendo chenro duto okete lai. The National Infrastructure Fund is for infrastructure. Then it needs to be protected, and there needs to be controls and inbuilt mechanisms to ensure that those funds are protected and are used for the benefits of development and the people. Gadhungu kata kamano owacho ni ok oyie gi okang' mar piny owacho mar uso kembe mapacho ka kata keto gi e lwet joket mwandu mar ni mano okang' manyalo miyo piny Kenya kos bedo kod kembe go e kinde mabiro. Paro ma jatend migawo mar Omenda John Mbadi owito oko kowacho ni obiro konyo piny owacho chwalo dongruok maonge kawo hola mora mora. The sale of the assets may also mean that at the point in the future there may be no more assets to sell. In other words, future generations will be overburdened by the current decisions contrary to the principles of public finance and Article 201C on equitable sharing of the burdens and benefits of the use of resources and public borrowing between present and future generations. Bende Gadhungu sokolai mar nyiewo kokadhe mbui kowacho ni thoth jonyiewo oseneno pek ahinya to e kinde ma itiyo kode e chano kod loso weche mag orak. On how they are ensuring that the system works or supports delivery of services and delivery of development. Mbadi katika mano ochiwo duoko mare ni laino tiyo makare. This thing is gradually moving. The next financial year, I don't think there will be any excuse on the e-procurement. And I want to request Auditor General to go and audit entities which are not using e-procurement and report that as a violation of the law. I hope they are not giving excuses on behalf of procuring entities. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.
kura mojangi kanye makilo e giko mano maro weche manyien okinyi makano kaduka kod gazet mano kama wantie kar kae wacho ni akumu Jabara Ndengo oluwo chenro ka oro ote mar ote lal ka kendo okumu wayude kendo ka achiel ka wacho ni Ramogi TV maler Omondi Ogongo erokamano ahinya watching live machielo nitiere kar kae ka an Uyawi Beach an Ramogi TV mokalo an Steve Oburu Evelyn Waruku Kisumu Nyamasari piny okwe rwakna mama na Helen Waruku ka en e dala mag Gemrai Nyakach kae erokamano ahinya Roni Nicodemo aneno chenro mar Ramogi TV kantiere Suna Mukuro erokamano ahinya Mwalimu nitie kar kae aneno kantiere Sembo erokamano Elijah Marshall Yogis Nyang'ela well represented erokamano ahinya chenro makawuono mar okinyi ni nyakoro mojwa kama intiere duka kod gazet Daily Nation ndike kar kae ni jogo ma osebedo kacha katero ji e pinyno mano mar Russia gisebedo kacha iluongogi yo machal nade kata kaka iluwogi Sifuna wacho ne dhod e okolor wano kweth mobalo kod ODM ni gin dhod gi okolor gi nyatiyo kata gi United Opposition wacho ne obo riwore gi jogo ma pachgi bende chal kode mar mondo ni kitero William Ruto dala yiero mabiro ndi machielo mwach kani revealed top 10 counties in job creation onde gi kar kae ka Kisumu ni percent maromo 81.2 Nakuru 87.3 Nairobi ka ni koda atamalo maromo 80.3 magoche man kacha The Standard onde gi kar kae ni whose goons Uket picha kacha mag jok morwako reflectors mondek two term gichalo jok mani Kisii jok mani Kisumu jok mani kure konde mopogore ka kori penjo ni ero gin mag ng'a uket picha kae mar Dr. Raymond Omolo mano PS mar Interior ndik uket picha ne ka sigana onde kar ka oduoko ka mondo mi wanone ane kae gi Boniface Otieno mabende sedonje studio kar kae sasa dakika 27 tok saa 12 mar okinyi makawuono oguno kamano kuom kete kar ka podi akayo masana duogi mathoth kik dhi mabor Igero kod mbaka to kaka ndalo medo sudo mbaka medo bedo mamit kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani mbaka dhi bedo mathoth chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o jopiny emonego omi jotendwa gi direction tok saa 4 Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC uket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich waloro Juma kod rowere Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model mana e Ramogi TV machiegni. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka.
Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka Mronga Jwang' wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa.
tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Ramogi jong machiegni kendo wantie karka. Waseyudo thuolo mano maduong' kan ka kod Boniface Otieno. Boniface, chiwo nade? Achiwo maber, Cleo. Erokamano kendo luonga e studio mar Ramogi TV kae mondo alidhne nyakwar Ramogi Jwang gazet okinyi ma kawuono, mondo ma anomoro gi to ginyalo nyiewo bang'e mondo gikolie matut. Mopogore gi mano, aneno ka koth medo mana mburore e bombe mopogore opogore. Akian no chalo nadi kaluo, ang'en very soon kaka nyocha wacho jogwa bro keto kodhi e lowo mondo wane to wanyalo konyore nadi mbele kae. Otherwise erokamano. Kamano nyakwar Ramogi Jwang wachako kae kod gazeti te mokwongo mar Daily Nation ka nyakwar Ramogi Jwang wanene ka ni gazet mar Daily Nation ka wacho nade gin weche mag tero jopiny Kenya e piny Russia mar mondo mi otim nade odhi ogore gi lweny ni en lweny ma jo Russia gi Ukraine iwacho ni ero koro itemo rang nonro magi ni gin to gin e yo machal nade. Nyakwar Ramogi Jwang mane wach mantiere kar giwacho nyaka sani kwan jo Kenya mantiere piny Russia 1,000. En adier ni jago moro kae miluongo ni Festus Arasa Omwamba osegolo dhano maromo 1,000 pacho Kenya kae, kowuondogi ni oterogi e tich Russia kucha mondo gidhi yud kaka ginyalo konyre. Mana kaka wang'eyo pile ka pile ni weche tich chendo kabisa Kenya kae. Koro ng'ato kong'isi nonyalo yudo ni tich e pinje maoko kaka Russia kucha, in ng'ano ma graduate ma chakre samoro nitiek somo, ok yudo tich higni 5 higni 6 to ineno ka in gi ting' mang'eny be. Koro ka ng'ato ng'isi ni anyalo yudo ni tich for example Dubai ama kata mana Qatar kocha, tibro dhi piyo piyo kabisa. In this case jago ni ne wuondo jo Kenya ni en onyalo yudo nigi tich e piny mar Russia, to iyudori ka ichopo piny mar Russia to kara in ng'atno mokawi mondo odhi okony piny mar Russia e lweny magin go gi Ukraine. Kendo jago ni wachore ni en gi employment company, en gi kambi mare mandiko ji orak mopogore opogore, kendo ichuli, owacho ni kani idhi kucha tinyalo chuli between Sh910,000 gi 1 million 1.2. Nyakwar Ramogi Jwang mae pesa malach kabisa ma kata samoro kata anyalo bedo tempted ka onge tich. Mae ng'iso nang'o? Number 1, oripo wapenjre penjo madongo kabisa. Wan kaka jofwambo wan gi responsibility maduong' kabisa, kendo kata mana Foreign Affairs Minister marwa benwa penjo matek kabisa. Ere kaka jago ni nyalo kawo jo Kenya mathoth kamae to tero piny mar Russia mondo dhi ogore gi Ukraine? Wan waonge gi lweny gi Ukraine, Russia ema dhawo gi Ukraine. To ochopo kama nadi makoro Russia, kizungu wacho no am twist wa. Gichal jogo ma ong'adonwa rieko. Gifeel ni gin gi rieko mang'eny kabisa mohingowa. In short, giketo e lweny gi Ukraine indirect. Mano gino ma Foreign Affairs Minister marwa oripo benu wan kaka jofwambo wapenje penjo matek kabisa. DCI ma pacho kae ne gin kure seche ma jago ni ne golo dhano 1,000 pacho kae tero e piny mar Russia? Otherwise osetimore. Gima wanyalo wacho en ni investigating agencies, DCI and the police and the rest of the team nyaka uneni to koro unyalo timang'o mondo jogwa gi one kaka duogo Kenya kae, nikech gima wang'eyo en ni seche ma gin kucha to giyudore ka gi chandore kabisa, nikech goli kae king'isi ni teri Russia idhi mi tich, to kichopo Russia
tiyudo ka tijno onge. In ng'atno ma omi bunde, pok ni mako kata pistol e lweti chakre gimani ne chakore. Idhi go bunde maduong' chanadi, ne pok ichwado kata pistol at a close range. Omiyo Kenya tugo kod ngima dhano, anyalo wacho kamano. The main responsibility mar sirikal en chiwo arita mowinjore mar ngima dhano. To an abwok kabisa ka ng'at and single individual nyalo golo dhano 1,000 pacho kae to sirikal wacho ni kia over this year. Omiyo nyaka wane ni jogi duogo pacho kae e yo machalo nade, kendo agombo ni giduog yo mapiyo piyo kaka nyalore. Kamano nyakoro mo joma no mipeke ite mar ariyo ka rango ite ma mbele ka pod nitie sigeni mamoko to yana mondo mi adonj mana iye ka orang sigeni mabende omipek kar kae mabende dhi bedo kae ka waluwo ni nyakoro mo Gejwang e ite mar adek nitie ka wacho ni Reign of Terror, wacho ni Return of Dreaded Border Gangs. Mano kama gintiere ka nyakoro mo Gejwang nitiere picha ochal nade nikech mano ite mar adek e gazet mar page 3 mar gazet mar Daily Nation kinyi ma kawuono kae nitiere picha mar jafwambo weche mano mar Nation Media Group Evans Abil mabende no monji kod jonjore mabende no mi hinyruok malach ahinya kanyo ka nitie hospital no mano Aga Khan University kaachiel kod ka Jimmy Gate jawer bende ma alwora mar Runda nitie jogo mano monje mabende no hinyowe ka oyudo thieth mano koro ko yude kendo dhi mana kar thieth ter mano kama gintiere. Gin weche mathoth ahinya mabende koro obila nyalo bedo ni ero osechako timo apedha tiwacho kar kani en gino ma osebedo kata ka timore alwora ma Nam Chumbi nosewach shoot to kill order cha mabende ji osebedo ka kweda ahinya mano nuno mabende noloso kata kan range kanyo ni inyal res gi machal nade. Ne adier Cleo, jo bodaboda pacho kae moko kuom gi osebedo ka wacho ni moko kuom gi gin joma beyo, wacho adier, kendo oboke ni ndiko kae ni dibed ni jo bodaboda manjore ka oduogo pacho kae mondo terrorize dhano. To anyalo wacho seche duto, aja wacho ga seche duto ni sekta ma bodaboda gima kelo problem kabisa pacho kae en ni sekta ma bodaboda onge gi chike malong'o ma tayo kaka jo bodaboda nyalo tiyo pacho kae. Wasempana kata neno e bombe mopogore opogore, Nairobi kae kata Mombasa kata Kisumu, ka jo bodaboda tema no gwe ng'ato janyamburko matin tu to ibro yudo ka bang' dakika 10 kendo bang' dakika 5 to jo bodaboda 100 ochopo kanyo kendo gibro harass janyamburko no kabisa. Nyocha matokni mang'eny Nairobi kae odhi e gomo, odhi e ng'anyo ka akianen sako mane cha mtokgi no wang' kendo nokelo shida kabisa ni jowuoth Nairobi kae kecha kaunti kaka Nairobi jogo madonjo CBD akian wan ga dhano milion 10 CBD na de gima chalo kamano, rough statistics anyalo wacho kamano. Omiyo seche ma mtokni ogomo nikech ja bodaboda for example tuomore gi nyamburko bo wang'o mtokano tiyudo ka ji chandore kabisa. Sirikal oripone ni to gidwa timo nang'o mondo sekta ma bodaboda ni oyud kaka nigi regulations malong'o mondo wane ni to jogi dwa tiyo nang'o. Kidhi for example Rwanda kae wanyalo chiwo example gin jogo ma daki riemb bodaboda ka iting'o mohingo ji 2 daki riemb bodaboda ka jok ma riembo bodaboda no jariembo kata ka moting'o ge helmet daki riemb bodaboda e speed moro mamalo kabisa. Nitie chike ma tayo riembo mar bodaboda Rwanda maonge Kenya kae. Omiyo anta medo mana jiwo migawo mar arita kwe pacho kae mondo uneni to udwa timo nang'o mondo wa regulate sector ni. Sector ma bodaboda ok rach. For example, kwa nyalo amua ni ng'ano ka ng'ano mantie sector ma bodaboda nyaka bede sako. Ka unyalo bedo gi sako ma joma tatu, ang'o momiyo onge sako ma bodaboda? Aneno ka dala kucha sani at least serikal temo kendo iyudo ka mondo miyo yieni kata mondo mi chung e stage to nyaka ibed gi namba nino ka pikipiki ni otim gonjore ama kata ka ini wuoni timo njore tibro yud ka kibro bedo traced banyaka maki. Aparo ni mano achiel kuom gigo ma serikal nyalo neno ni otimo mapiyo piyo mondo wanen to wagolo jogo maricho matimo mafundu machalo kaka goyo jofambo. Neno picha mantie kanyo no nyakora Mo Gejwang maber, mano jafambo monindo kanyo mogo gi jaboda boda. Ok en wach mayot
Omiyo sekta ni nyaka wanen to adwe regulate nadi mondo waneni to jogo matiyo e sekta ni gin jogo mabeyo seche duto. Kamano nyakoro mujwang' iti mar ang'wen ka nitie sigana machielo mondane mondo mi warangi kendo wanene kaka nyalo bedo e wacho ni e ite mar ang'wen Sifuna open to work with United Opposition. Mano ite mar ang'wen kae kirange kendo inene kacha ni to obinade mano kama gitie katiyo gi kwethno mar Gachagua gini Matiang'i mane nitiere Kisii odiochieng' manyoro nyocha kauno pod gintiere kuro kauno chieng' tich adek. Sigana mondika kod Justus Ochieng' kod Kevin Cheruiyot yango kar kani kata twak mare kane nitiego nyoro kod mano dufamano mano man nation oyango ni ero en dot moko loro en rangach moko loro giwacho ni koyudo kweth mantiere kod mantiere gi lek mano mar neno ni gigolo moluor William Ruto jatend piny Kenya e apis to ne tim nade. Cleo, saka bedo kawacho e Ramogi TV kae ni seche 48 e paw siasa lach kabisa kendo asebedo kawacho ni nyako Ramogi Juang' bedur ka uikre ne neno gik mabiro buogo mbele kae kabisa. Okanyao wacho ni lwasi mar siasa pacho kae osebedo kamokwe poko settle maber. Kendo ubro neno ka nitie realignment jogo muparo ni dakti karachiel ubro neno ka gitiyo karachiel. Kendo gima nyaka ung'e seche duto ni un kaka jo Kenya nyaka uamua ni to jogo mudwa yiero mondo bed ochung'nu e yiero maduong' mabiro o represent e yiero maduong' mabiro gin jogo machalo nade. Ubro luwo chama koso ubro luwo individual. Sifuna wacho kae gima ji ne kong'eyo chien kacha koro sani owacho ni ento ooyo oyie kata tiyo gi the opposition parties moting'o kina Fred Matiang'i giri, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Natembeya giri and the rest. Okan surprised mae gima ok obwoga kabisa kaka jafwambo nikech ang'eyo ni gik mang'eny pod dwa timore mbele kae kata mana jogo muparo ni un kaka jopiny muparo ni ok nyal tiyo karachiel. Ubro neno kata for example maya wacha pacha jatelo machon moluor Uhuru Kenyatta ginyalo kata mosore gi jatelo mantie sani to mano will mean a lot e paw siasa ma pacho kae kwa dhi yiero maduong' mabiro. An gima dwa ng'iso jopiny ni bedur motang' kabisa gour jogi kogno ng'ato bi to usnu manifesto mare kokelo nu pesa bende ukaw kik utamre kaw but at the end of the day make sure ni yiero ng'atno miparo ni bro tiyo ni ken ng'ato manyocho tiyo for example kaka MCA un gi track record mar ng'ano kaka nyocho tiyo nu un mubro amua ni for example MCA marwa nowacho no bro timonwa ABCD nomiwa 10 promises to kuom promises apargi o fulfill 8 fulfill 9 mano ng'ama oro benu miyo tich kendo to kano promisu gik moko 10 to miyo 2 ama 3 ama 4 mano below average kisungu wacho kamano mano ng'ama kuduok e tich anyalo wacho kamano. Omiyo bedur motang' kabisa wadhi e yiero maduong' kabiro maduong' mabiro 2027 kendo nyaka wang'e ni jogo mwadwa keto telo gin jogo machalo nade. Ka gin jogo nyakoro mujwang' iti mar auchiel ka waranga ne sigana machielo mabende nitie kaka wacho ni lawmakers reject IBC's 63 billion 2027 polls request. Nyakoro Mugejwang' jod bura okwedo dwaro mano mar IBC duol mochung' ne yiero pacho kae mar kwayo omenda maromo bilion 63 mano matayo yiero mabiro. Jod bura wacho ni yiero nitiere omenda maromo ka bilion 41 mano ma treasury oketo mano migawo mar omenda magi wacho ni oromo kendo nego bed ni itiyo go achiel boni. Jo IBC nyontie bunge kacha kendo nyogi romo kod Justice and Legal Affairs Committee e bunge ka gitero budget margi ma gidwa tayo nugo yiero higa mabiro 2027 kendo nyogi wacho ni mondo mi gitim yiero ni maber gidwaro bilion 63 but wabunge okiso gini oyo pesa mudwaro no ng'eny kabisa duoke uru nyaka bilion 41 ka ginyiso jo IBC ni dhiuru mondo ung'ad gigo ma kizungu luongo ni necessary expenditure gigo ma unyalo timo pod unyalo dhi mbele gi timo yiero ni koku keto gi e budget. But IBC to insist ni mano e pesa ma gidwaro kendo nya neno ka openjgi ni unyalo timo yiero ni ka
okwamiyo pesa mudwaro 63 billion to giwacho na pana wan mane pesa mwadwaro. It means ni kwadhi yiero maduong' mabiro 2027 to wan gi shortfall already e budget mar billion 22. Mae ngiso nang'o? Wadhi bedo gi ng'ukruok e yiero maduong' wadhi bedo go 2027 to seche duto nyaka romo ga jwang' gima nyaka ing'e ni yiero en process. Ok wachunga one day 2027 tarik mowach mantie katiba cha to wadhi timo yiero. No. En a process machakore. Actually anyalo wacho ni osechakore gi sani. Kineno ka jogi odhi bunge dhi kwayo budget mondo omigi mondo gibi gitigo 2027. Wayudore kama tek kabisa kaka jo Kenya nikech cost mar timo yiero pacho kae ni malo kabisa compared kod pinje moko Afrika kae. Mae en nikech nitie mistrust. Dhano ok oyiere. Iyudo ka waprokiwa ballot papers gi pesa mang'eny kabisa. Trust onge. Miyo kama wadhi timo yiero wayudo ka watiyo gi omenda makore lach kabisa. Wabro konyore nadi going forward nikech higa ka higa kwa dhi financial year manyien ama kwa dhi timo yiero after 5 years. I will not be shocked kwa dhi timo yiero mabiro ka jo IBC odhi bunge to kwayo kata billion 100. Bro timore nikech mistrust bedo mana bedo mang'eny. Cleophas. Omiyo wayudore kama tek kabisa compared to countries moko e Africa kae ma for example kaka Ghana iwacho ni cost margi mar timo yiero ok ni malo kabisa kaka Kenya, Uganda, pinje machalo kaka Nigeria, Rwanda, cost margi mar election ok ni malo kabisa. Ng'ato nyo penjo kacha ni to uwacho ni Kim's kit gi gikethore kendo nyaka unyiew moko. Memomiyo cost mar total budget ma udwaro ni malo kabisa. Mbunge moro penjo kacha to ka gikethore ere tiende repair gi, why don't we ang'omiyo ko nyiewa moko manyien. Koro ng'ato nyalo penjore ni to cost mar repair gi moro kod cost manyiew manyien mane ma ni malo moingo nyawadgi. Wayudore kama tek kabisa Cleo kendo magi weche moko kwa nono to wan kaka jo Kenya obro yudore kama tek kabisa kwa dhi timo yiero moko mabro biro mbele kata matindo madie kama mane dire kaka kopore gi mabiro nyakoro mo gijwang' moborange so mane ite mar auchiel kisomo ite mar abiriyo nyakoro mo gijwang' mano weche mag digitization Steve Otieno ondike kar kae kiwacho ni Murang'a County makoro otelo e counties duto merango kata niero weche mag automation kata keto chenro mopogore e mbui gine yo machal nade atamalo 80 nyaka 100 oyudo kata Murang'a, Nakuru, Kiambu, Kisumu, Meru, Nairobi kod Machakos kantiere machielo mantiere atamalo 60 nyaka 79 kanya kama ntiere counties madhi 10 kod 7 mamano ntiere counties makaluo oting'o kata county mano ma Homa Bay ema biro diere kata kirango 40 to 59% kata ntiere county ma Migori mantiere karkacha ntie machielo bende ma Kisii ntiere ma Bomet ntie Siaya na Bapaga Beach mano kirango jogo ma oyudo jogo mantiere si kadiponi irango gi kanyo achiel kachiel mano kama gintiere mano kama irango gi kaka thuolo gi bende ntiere gi thuolo mag tije mano kama orange counties. Boni anyalo wacho ni en wach maber. Weche development seche duto gin ga gigo ma ni machiegni kabisa gi chunya kendo ka wanyalo yudo sigana maber kawuok e county machalo kamae anyalo winjo wacho ni amor kabisa kodwa mana winjo ni sijui gavana machalo kamae nyomak no kwala kia pesa machalo nadi. No, wadwa winjo nyaka sigandi mabeyo mawuok e counties magwa machalo kaka magi. Omiyo anyalo miyo mana poch gi pak ni counties kaka Murang'a ang'eyo maber kabisa ka ng'ata en ng'atno matiyo matek kabisa. School feeding program mare aparo ni among the best counties mwantiere go pacho kae. Weche weche loso barabara, weche mag pure counties ma Murang'a nyakoro moga jwang' chieng' moro kawa time mari mondi wuothe counties moko mwantiere go pacho kae ne kaka gik moko timore. Okawach ni counties magwa makaluo ni chien kabisa watemo kabisa but anyalo wacho ni nitie counties moko mapodo ni malo weche development pacho kae. Omiyo mae wach maber kabisa ka counties machalo kaka Murang'a, Nakuru, Kiambu, Kisumu gibedo ranked malo weche mag kelo weche mag teach
medo nafasi mar tich ni jorowere seche duto maparo ni manyo tich pacho kae, kendo anyalo wacho ni ma en wach maber kabisa. Counties malag mama man chien kaka Baringo, Marsabit, Tana River, West Pokot, Garissa gi Wajir nyaka to koro some lesson e counties ma lead mana kaka wasewacho mbele kanyo. Cleo. Kamano iteno mara biro kanyo somenya koro mo gijwan ka piny kata ng'eyo kanyo sigana mondi kar kanyo ni Mbadi submits key Safaricom shares sale document to MPs mano nyiepo kata uso mago mag shares mantiere kar kanyo wayudo thuolo mano mara kama chielo bingeni nyaloga Paul Nyakalo mantiere State House. Yes, State House and lodges land grabbed. Nyakoro mo gijwan mano kineno ite maraboro ndigi mathoth ahinya makoro nonyanyore lela boni magi ma diwach ni detamipimo magi weche ma detamipimo piny kanyo bende ndike ni Ruto quietly moves back into new look main building. Yes, mano ot manyien mantie kar kanyo mano kama nitiere mokwongo kanyo mar State House gi State Lodges. Nyakoro Mugajwang oboke ni wacho ni puodho mag State House obedo grabbed. Mana kaka Cleo osewacho ni magi weche ma nyalo tami pimo ere kaka law mar State House nyalo bedo grabbed. Ma wach matek kabisa nikech State House controller Katole Metito nyore ne bunge kacha akotwak gi wabunge to mae wach manyonyiedhore lela seche manyogi twak gi wabunge kowacho ni oyo gima nyaka ung'e pacho kae en ni kata lope mag State House mantie pacho kae moko kuomgi jo Kenya mawangi tek odhi bogede gi grab bagi gede. For example Kisumo kacha winjo ni nitie ng'atno ma MCA former nominated MCA man nyaka gi property inside State House ma Kisumo kacha. Magi weche matek kabisa Nyakoro Mugajwang kabisa kalo mar sirikal mar State House kar jot mar ker ma pacho kae ma for example wuok kae odhi tich Kakamega to ageno ni mane kar jot mare chieng'no for the days ma intiere go e region ere kaka in inyalo dhi grab puodho machalo kamano. Anyalo wacho ni jo Kenya wang'gi seche moko tek kabisa kendo Kenya kae to nyaka to koro waneni jok machalo kamagi wanyalo deal go nadi. Nitie gik moko ma ok item nikech ibro keto ngimani at risk kayem nono. Piny kae waneno ka oboke ni ondiko ni ker odok kar jot mare ma State House ma Nairobi kae manyocha itimo ne renovation. Nyakoro Mugajwang nyaka ing'e ni mana kaka ing'eyo ama kaka wang'eyo ni ker nyocha itimo ne renovation kar jot mare maduong' Nairobi kae kendo wachore ni odok kuro kiling'ling kisiri ma okobedo ayanga okowuok oko nyiedhore lela wacho ni oyo anto nyocha atimo renovation ni kar jot mara to serumo ero kora dok kuro hapana. Mae timore kama nikech ang'o jo Kenya nogo uwi kabisa seche mane otimo renovation ni kar jot mare ni nikech ne giwacho ni to billions mang'eny ikaw itiyogo e loso kama idakie nikech ang'o seche ma jo piny feel ni barabara wa pod ok be ahinya pi onge ke slums mag wantiere go mopogre opogre stima pok wakeyo maber to in ikaw pesa moko lach kamae idhi loso kama idakie maber nikech ang'o osetimore. Owacho ni State House en kanyo moluori oromo go gi jotelo madongo dongo osetimore Nyakoro Mugajwang. Wacho ni kosepugore to idhi mana kode kacha mana kama intiere Nyakoro Mugajwang isom ite maraboro ite marapar kantie sigana mikoni kacha kikoni kacha niero ma en 111 billion shortfall bak bende koro iwacho nitiere maromo omenda maromo bilion 111 mano wechego mag somo mago maonge chudo kata free education koro keto chenro makamago kama chal nade. Nitiere weche ma ka iwacho ni nyaka sani omenda mantiere monego madwarore gi moketi iwacho ni required kachel koda kamacha ma en allocated. Iwacho ni mokwongo free primary education kacha gima dwarore en omenda maromo bilion 15 omenda moketi en bilion mano maromo omenda moketi koro en bilion 7.01
junior school nitiere kata kod allocation mare maromo 54 billion mano koro warang'ane piny karka mano kama nitiere kwan gi mabende nyakwara mogi jwang'o ne ane pek mantiere karka mabende wadhi bedo kae kwanene boni mae pek mantiere bilion 111 ma kizungu luongo ni en shortfall. Mane pesa madwarore mondo mi wata chenro mag somo pacho ka e yo mowinjore. Pesa no onge nyakoro magajwang'. Akian ni en nyoro manya neno ko oboke mar Standard ondiko ni nyithindo sani ni half term kendo oboke no nyondiko ni kagidok kagitieko half term ama akian nyowacho ni kagidok kwa wuok holiday mabor mar dwe mar 4 cha to wabro yudore kama tek kabisa. Nikech pesa ma ministry otero ama pesa ma treasury otero e school kon pesa madwarore nitie pogruok maduong' kabisa. Seche duto mang'ikruok machalo kama nitie ja nyuol ema yudre kama tek kabisa. Anyalo mana medo challenge treasury kod migao mar somo pacho kae ni beduru ka ung'eyo seche duto ni kudwa ni umul chuny japiny weche kaka machalo meg chieth weche machalo kaka weche somo wekuru tugogo miur sectors gi allocation mowinjore kodgi mondo nyithindwa oyud kaka nyalo somo. Seche duto bedo ga malit na kabisa kaka penj manyawa timo ni nyithindo nyokalo penj kabisa jo form 4 nyokalo penj mang'eny kabisa. Koro it means ni jogo mabro dhi e mbalariany ng'eny samoro maingo kata mana slots mantie. Mano ngiso nango. Number 1, it means ni serikal automatically budget shortfall dhibetie. Gidhibedo gi pesa moromo mar absorb nyithindo duto manyiewo kalo penj makoro dwa dhi e mbalariany dwe mar 9. Magi priority areas. Maseche mwa timo budget mbadi jatelo mar omenda pacho kae. Be ong'eyo by the way. En manon samoro lwete ni kama tek kabisa. Oyudre kama tek kabisa nikech Kenya kae seche duto pesa mwa generate for example in taxes like 3/4 mare the payment mar debt gope. Jo Kenya ni gowi okao pinje mopogore mang'eny kabisa ama manokao gi previous administrations mang'eny kabisa. Omiyo seche duto in kaka japiny ichwadi tax maybe an kata 200,000 tiyudre kidok dala gi at the end of the month gi 80,000 ko ngadi loan bo ngadi ABCD gi gik shag whatever ska. Ja Kenya nyaka ng'eni ama serikal nyaka ng'eni seche duto ngima mar ama ber mar ama taya mondo mi rieny for example family nyaka to ng'ato wuogie kanyo ma odhi bosomo. Omiyo ananyalo mana medo ngiso serikal ni sectors machalo kaka mag somo pacho kae to gimiya budget moromo nikech I believe ga seche duto ni education is the equalizer. Ka family ma dio di school seche duto ibro yudo ni kata ka ng'ano nowuok e humble background to jomoko ne gin joma ni sawa kabisa. Ibro do at the end of the day ka giwuok e gweng' achiel to for example kata kiti marambe mar liel gibro yudo ka family A ogolo pesa ne family B ogolo pesa ne C ogolo pesa ne at the end of the day lel no bro timre maber. I advocate for weche somo seche duto omiyo wangiso mana ministry ni medur mana chiwo pesa mowinjore mondo mi jogwa ama nyithindwa oyud kaka somo yo mowinjore. Kamano nyakora mogijwang'e itino mar 10 bende kisomo kar kacha TSC rights to Koome over court delays in hiring new CEO. Achiedh nade mano e kwedo iwacho ni achiedh nade endike tich jatatijo manyien mano ma TSC mano wach mantie kar kacha ite mar 10 so mene bed kod ng'eyo ang'e som ite machielo mantiere iye ka warang'ane opinion e ite mar 14 iwacho ni hired trained medical staff to help curb deaths in schools ikono kae sirkal mar mondo mi ondik jothieth mano ite mar 14 mar mondo mi iwacho ni gindike tich jogo man gi lony e weche mag thieth e sikunde mar mondo mi odwok piny thogi manyalo bedo ka wuok e skul. Nitie ma otimore Machakos, nitie mano kama otimore Njoro Girls, Nakuru County, e weche mamoko piny mantiere kar kae. Mae e kama wawinje sigeni mamoko ma pod walawo ka Stella Bosire mabende ogolo paro mantiere kar kanyo. Mare wadariwe ka gi machielo ma aneno koni
weche mag tiagas go mapod biro ite mara 15 sano rangane ite mara 10 kod 2 ni ite mar 10 4 kosa 5 4 jandiko golo pache kae Stella Bosire golo pache kae kendo wacho ni to ochopo sama koro skunde mantiere go pacho kae nyaka ndik jogo mar trend mondo gine ni to gidwa konyo jogo mosebedo nyithindo mosebedo kala longi magi e skunde mantiere go pacho kae machalo nadi. Paro ne en paro maber kendo owacho ni seche duto masira mwayudo pacho kae ama thoe mwaseneno kama nyotimre Njoro Nakuru kacha ma nyathi owuok ka dala maber to kochopo skul akian nyathi cha ng'ato nyodhiro ama japuonj nyochwade ok wang'eyo maber gima nyotimore. Kendo nyaneno kata ka min gi nyobuok kabisa nyaka wane ni to wadwa tayo weche mag somo e skunde wa e yo machalo nadi. Jandiko Stella wacho ni ndikuru jolony e weche thieth e skunde mwantiere go pacho kae mondo mi kama shira mora nyalo yudore e skul kacha to wane ni to inyalo geng'e e yo machalo nadi. Aparo na gima ndiko ni ama pache ni en paro ma ler kabisa. Erokamano kamano nyakora mogo warangi ite mara 15 kae ka otieko gazeto kinyi ma kawuono ka mar mondo mi warangi ane konde mopogore kae ma bende nitiere kar ka iwacho ni tiagas nitie weche mag tiagas ma bende nitiere kar ka jo bende rango bole akere rango e ite no ngene mane ma bedo kanyo ka warango kaka wach ma bedo tieko do gazet kawuono. Aneno ka jok machalo ng'ato chal na Sifuna, ng'ato chal na Babu, ng'ato chal na Orengo, to kocha aneno jok machal na jotend arita kwe pacho kae. Ng'ato chal na mana jatend polise pacho kae, PS Ray kod CS Murkomen. To aneno ka gima Sifuna giribayan gi tiagas to giwacho ni mapana man tiagas maber. Obedo less kod ang'ono associated with the Interior Ministry. Akiani Leo akiani neno nadi. Nyakura moge jwang ne ane. Pero ulini ke karakanya chel leno mane. Ma wach ma bende nitie karakaya wacho ni tiagas not to the embarrassment. It's association with the Interior Ministry. Mano kama nitie kacha guboka ahinya. Ng'ama goyo to ndie piny kocha. Mogo nitie piny ku. Unene nyakura moge jwang. Mano pach jandiko. So me anenya kura mogo jwang bed kod ng'eyo kama gintiere. E gazet mar The Standard kantie wach ma bino mipek wacho ni who's goons. Ipenjo kanyo ni ng'a to en ng'awa mantiere kar kae ma bende goons gi kata jonjore ma kinde rombe gi mag siasa. Ondik picha kar kae, mano picha ma nitiere ite mar 6 kod mano mar 7 e gazet mar The Standard. Mano wach ma bende iwacho ni ero en achiel kuom gik wacho ni en mano picha mar Raymond Omolo kamano mano kowuok kar kae ite no mokwongo mag gazet mar The Standard wacho ni Interior PS Raymond Omolo is cast as a polished technocrat with a philanthropic touch. But Nyanza nitiere darker narrative moro kata sigana machielo koro mienjo ka itude kod jogo mayo achokacha ni gin jogo ma gin goons e rombe mopogore mag siasa. Imiyo gazet makoro mar The Standard penjo kan magi to goons nga. Manyalo wacho ni gima nyaka jopiny tamre en weche maundu seche ma dhano timo campaigns. An seche duto kaka nyaneno team mar Sifuna ka gidhi Kakamega to jogo machalo jo maundu liekore nyawuok Kisumu dhi attack gi Kakamega. Aparo ni mago gigo ma jo Kenya ripotamre kabisa kendo migao mar arita kwe pacho kae nyaka nen to konyo jo Kenya machalo nadi. Weche maundu ok bi konyowa, oere urgo. Watimur campaigns e yo mokwe mondo wane ni wabro timo yiero maduong' ma 2027 e yo machalo nadi. Wacho chien kacha ni election is a process. Wadhi e campaign, wadhi rango budget, wa nominate candidates and the rest. Watimur gigi peacefully. In kata an ama jabiashara mantie pacho kae odwaro mana ni environment mar biashara obed mokwe. Pinje mopogore kata mana kidhi Europe kucha itimo elections ok inyal ng'eyo onge koko. Wadwaro ni watimur magwa bende yo machalo kamano. Otherwise anyalo wacho ni mane be wachna mogik kinyi makawuono nyakoro magajwang week pod yaka leto chakore kawuono tich adek wamedur mna tiyo matek kech tich matek makelo mwandu. Erokamano.
Cleophas. Kamano Boni, wach mari mogik kotieko ka koro. Anyalo wacho ni aneno be ka koth medo chwe e bombe mopogore opogore pacho kae. Asewacho chien kacha ni jogo ket kodhi e lowo mondo wanen to wabro konyore nadi seche duto. Ka dero mwantiere go opong' gi chiemo, to anyalo wacho ni wabro bedo kawan maber mbele kacha. Vijande, wekur ringo koni gi kocha, ka umadho kong'o gokinyi, wadhiure puodho mondo wanen to wanyalo konyore nadi. Erokamano Cleophas, Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya kono mojo mane makelo giko mar twak tielo masani mantie ka aduogo ka kod twak wapenjo ka niero tulo e siasa inyalo geng'e yo machal nade ikete kar kae adhi bedo ka kod welo ariyo mano mantiere e studio kaachiel koda ka yor simu wang'o tudre achiel kachiel koda wakili Ambrose Weda mano wadhi bedo kacha kwaloso kode yor simu bende wawinjane kawuono ni to chal nade mago kode mopogore opogore mabiro dhi bede okini makaono Boniface Otieno erokamano kuom kod watime kendo juma manyien ka opunjo oganda kendo wakono oganda gigo matimore e gazet dakika osekalo 10 tok sa achiel mar okinyi oriti masani kik idhi mabor. Kamano. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nadi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyakruonga jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakruonga jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakruonga jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakruonga jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie, nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko.
hallelujah. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwange chenro mar ngoma owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe? Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero, ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo, mana e Ramogi TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyakumga jung sakrista ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Tonda Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech
en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jong machiegni kiny makauno wantiere kar kae mano kawarango chal mar piny Kenya ni to odhi nade. Kawuono wago tarubin kendo wada rango tulo e siasa nyakora mogi jwang. To mae ok atim kenda, antiere gi welo mantie godo studio ka okinyni ma kawuono kama dhi bedo kae kawalowe mana ka wantiere kodi kar kae. Amigi thuolo mar mondo mochak twaka kawarango weche gi mag tulo e siasa e studio ma Nairobi kan gi Tom Nduku jalony weche mag arita bende nono siasa orangi kaka nobedo higni mokalo gi sani bende pogruok ntiere kar kanye. Tom Nduku yawre kendo machiegni yawre mang'eny achie maber ndalo mathoth mae thuolo mokwongo higa ni mar bedo kodi. Yes. Wantie mangima in makare. Yesu rito Kenya dhi maber. Kenya to anwanga josiasa koro kethe. Odhi maber koro josiasa kethe. Josiasa koro kethe. Ang'o duoko kanyo mondo mikono ne mathoth mantiere kar kanyo bende nyakora mogi jowan ka kod Audi Ogada mano jakende ratiro mag oganda e kaunti ma Kisumu. Otudore kodwa kwa studio ma Kisumu. Oyawre Audi Ogada, Kisumu chiew nade kawuono? Oyawre ahinya. Kisumu chiew maber, kowe mang'eny, koth chwe kendo seche moko gwenge mopogore opogore kendo koro ng'eny kaka area ma Migori no to wachiew maber jedong. Kamano iwacho ni Kisumu kanyo weche mathoth temore kendo kinyi maka wono ka wan gi mor mar bedo kodi kachiel kachiel. Nyakor mogi jwange thuolo machielo bende odhi bedo ka e yor Zoom. Ang'o konwa kar kae ni te Ford machon cha no chal nade. Wadhi bedo kar kanyo kod wakili Ambrose Weda achiel kachiel kae mar mondo mi waranga ne to tulo e siasa gi gigo chako karang'o to nyaka sani okenge mage moseketi kata mosego mar neno ni adieri kama piny Kenya ntiere owacho ni wa deserve better. Kawuono gazet mar The Standard akaka Audi Ogada oseyude studio ma Kisumu kacha. Upenj kacha ni us guns mane penjo maduong' mopenj kar kae. Guns gitiyo godo e tulo mag siasa. Guns gi e jonjore mitiyo godo e kinde rombe mopogore opogore. Mano penjo mipenjo kar kae e gazet mar The Standard kawuono ka. Mano nitie pichni mago mag jogo ma bende orwako reflectors mopogore opogore. Gin kata konde reflectors konde kacha ni gin 2 terms. Kata gima giwacho ka gintiere wi lori kaka gibedo branded ni guns tinge gini gin jok mage. Nyakoro mogi jwang kamae kaka ne Kipchumba Murkomen kachal koda ka jagoro migao mano mar arita Dr. Raymond Omolo ne oloso kotenore koda jonjore matiyo madonjore gi weche mag siasa gi e kinde robe mopogore opogore ne to ne tem ginade. Wawinja ne ma. So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. There is only so much that the police can do. But there is a bigger part that rests on us as leaders, but also on the people of Kenya. So jo Migori nyaka puonjre gi dak gi kwe. Okubi yao dhao kai tu penjo ni police ni kanye sama jigore. But ang'eyo gi paro ma wan godo kaka sirikal kotelo gi President Ruto ok wabi yienu mondo keth Migori.
And we will not allow anyone else. Nyakona mojo mago mantiere karka achiel to warange ni to tulo e siasa makoro jotelo bende kor siamoni. Okotimre mane rombe mag siasa mag wacho ni national. Itime nyaki counties, manoka governors gwandre. Jo siasa mamoko bende ma onge kata gi lemo bende igoyo. Kendo kata ka mwandu gi bende kata ka iketho. Gini gima thoth matimore rombe gi achiel kuom gi no kata mane timore county ma Migori, Jaod Bura ma Suna West, kachiel koda ka governor Ochila Yako, Eliel Moro. Jaod Bura ma Urino wacho ni roka liele ma dipo ni ma jirome makelo weche machalo kamagi en liele makoro wedhi mar mondo mi oduok piny weche machalo kamagi. Waneno machielo bende manotimore county ma Siaya ka Okech Salama en ja siasa ma bende ojopo karakata nyamburko marero ogo di jok matagete ikini gik mamoko mapuntie kama thoth ahinya mapodi medo mana rangi acha kodi to mduku gini kodhi no chako go Kenya kanye manyaka kawuono koro wantiere karka koro nyabede moke mana kata nyidho koro en koth koro machuecho maber chuth to wan gi kinde podi kwachomo yiero maduong'. Ing'eyo kapok adhi kano chakre akian president be watch ga joge nikech maka minister mare mawuoyo belane then he has no minister kata PS mare nikech ing'eyo Cleophas okinyal chung as a minister of a state tiwacho gik ma Murkomen wacho go kapok ibedo benwanga preliminary report mo ground. You understand? Nikech the truth of the matter here ni tear gas jomo yieni legally to have gin mana police omiyo sama tear gas owuok bodhe kata lwet raia then there must be a rogue police momiyo gino chopo or immigration KRA to kod police themselves at the course of this nikech gigo bedo cleared nadi bodonji lwet jomaricho taso wach moro Cleophas kai Kenya okethre nikech josiasa manyodonjo nyo influence DCIOs go CPDs bomiyo nyithindo mag wuothi tiendgi ma onge tich mang'eyo bonde mokikor gweng' kucha bodyguards marito jogi okoso puonj at what level magigikie e joma giritogi iwinjo koro gigi ino ka Murkomen breathe fire kae tibro nwa ose moko weakness in his department ngeche no mie ministry moko understand okong'eyo kako onego rite ke gimobila ne kotimore as a minister you go down and study the scene iwinja idhi nikech ani wan country ma technology ni malo one obeno so the dark room bugi study the scene bugi identify manyalo bedo police mani en ng'ama nade to chiegni gi ng'a to tij not emonanga. That is the way a security system works. Ngato ninde tich iwinjo ngato kana na Murkomen ninde tich yeah he's just breathing fire in churches. They are not helping the president. In fact, a president ngama careful. President needs to have other departments running his own line of thought. Mondo question jogi. Magi joma ketho pesa ni for no good reason. Kamano. They are giving him expenses. Adane mak paro kanyo. Podanga duwe mar mondo mikore miwa historia chani to chalo nade. Audio gada ka ne studio ma Kisumu machini ahinya okinyi ma kawuono ka. En wach miwacho ni en lweny matimore siasa, jogo maseyo sirkal. Ni jogi manyayo tulogi gin state sponsored. Mano wach mantiere kar kanyo oko kendo Uganda medo mana lose wigi. Be winjo wach makamagi Kisumu ma bende wacho ni nyaka sani kweth makamagi chopo e buche mopogore opogore mag josiasa. Oloch Kisumu chuny wach Kisumu chunye Kisumu weche mag jotelo mopogore opogore tiyo gi rowere yo mok ne kare to moloyo e wach mar kelo tulo ne jogo magipogore we paro kata jogo magipiemgo position mopogore opogore en gima timore en gima dier en gima waneno kuonde duto Kisumu ka entie Siaya entie Migori entie Homa Bay entie en kamoro amora gwengewa ka wawuoye Luo Nyanza en gima kelo buok ahinya en gima kelo kuya ahinya en mbaka makoro nyaka go
kendo nyaka wang'e wadhi kanye. Kirango mos wach mar neno ni siasa kata kwe obetie piny en tij police, en tij sirikal, to moloyo migawo mar arita kwe ma waluongo National Police Service. Onego bed ni gitiyo kaka onego giti. Nitie nyawo, wabiro wache kaka wadhi, but nyawo wuok kuom jogo marita kwe, nikech gimiluongo ni crime management nigi component mopogore opogore. Iwache maler gi kisungu ni National Police Service nitie gi detection and prevention of crime. Detection and prevention of crime. So detection and prevention of crime ne onego bed ni muro komen kanyo wuoyo to nye nyiso jo Kenya ni tear gas mi ok mar police ni odire gi nga to wuok kanye, nikech onego bed ni gin gi report. National Police Service nigi jo NIS iye, en gi General Police Service, to en gi Directorate of Investigation DCI. Migepe adek gi te ni kiting mar neno ni ka gimoro pok otimore kamoro, to onego bed ni sirikal osefwenyo ni ang'o madwa timore Kisumu, ang'o madhi timore Homa Bay, ang'o madhi timore Siaya. Onego bed ni mago gin gik ma gin go, ma an gadier ni gin go, nikech sama koro chopo sane ni to jogo mabedo mimanyo kata mawacho ni imanyo mondo dhi otim maundu, en gima timore odiochieng' alanga, ok en kaka ndalo mane chon mane imanyo wa Kenya. Ipo mako udi ogada ni en jamwa Kenya, mang kata joma jirande go ong'eyo ni obwoka. But sani en gima timre, kendo gin gik ma polise duto ma ni e position monego bedie mwaluongo ni superior officers ogi kia nying jok ma koro telo mbele kelo tulo gi ging'eyo gin gi namba simbe gi gin kamoro amora. Ma en adier makende ma nyaka wawachi, ma ka wadwaro ni wach tulo ni ma bende kelo tho, okelo kethruok mar mwandu, to okelo buok ahinya ne higa ma wantie ni ka warieyo higa mar election. En wach ma ok ni kare ahinya, en wach ma nyaka wawuoye. Erokamano ahinya. Duogo e studio kar kae Tom Duku. Gini mana mapenji kacha kane pok adhi jogada. Gino chako koth nochako go Kenya kanye, nikech sani waloso kar kae to waloso e kinde machon. Isebedo ka en gi jotelo gi, kuom ranyisi Gavana ma Siaya, jogo ma osebedo kata kochamo tear gas kweli piny Kenya ka kirange. E kinde ma magi duto timre, usebedo oko kache pap. E lweny gi duto usebedo kar ka. Kinde mane intiere actively piny kocha, nen guns ema nitiyo godo, koso nun gi nying machal nade e kinde machon, kadipo ni lweny ma kamano nitie kinde. Ing'eyo, wan wabedo driven with passion and conviction. Ne wadwa achieve gimwaneno karacha, ne wadwa waloso on the table. Koro wan waonge lweny. Maktan lweny mang'eny mane ni kindwa police ne nyalo na bedo na aige dispaswa. And police machon be ne joma riek. I can remember okanyalo wacho ndiere ka wan gu guns. Guns gi obiro 1997. Ka Joja Ladwa jeshi la mzee. Iwinja. Ing'eni gima rach Kenya ka information so bit mang'eny buji kia joma richo gi joma beyo. Ikata na YK 1992. To some extent you would think nene gin joma richo. But YK 1992 be ne joma beyo, nikech anyalo nyisi ni ng'ato ka as much as ne gini kanu, gibe ne ntien ne ging'e ntie jomoko mane ni kanu mane ketho no Moi. Elijah Mwangale nene Mukiza Kitui Yombo by 25th December. Mukiza Kitui no so ngene MP, and who enabled Mukiza Kitui to be MP negenjo YK 1992. They were being driven by conviction. Diere chauknen lweny moko mane neno makoro waneno gi. Ne wan grogs youth moko matindo tindo, but there was a purpose. Kata na ne wan go for Kenya Youth Congress. Ne wan go Operation Moi out. And I remember one day in one demonstration Cleophas, and the Yugi non wanko Yugi o mark. To Yugi ngene ngama neja kanu kabisa, the little Yugi. To non wanka pola buor mina no ne masani MP manongoni.
came and talked to us. Anu Chiengo Lang, Udio Crispin, Orinya Uke, one Jumani lead demonstration. Okane Wachopo, Manu also lead demonstration, Kwachopi office of the president, to a local placards. No, Yugi must be released. We were not doing it, no, Jokan. We were doing it, no. O Yugin and Minister Mary to Koponu, Udwa Make, just because of the Owuko, Mapoku investigate Maler. Then he must be released. Nutu imekaka jonganyo makawaida kusunu kaka goons. No, one Jomane Bido driven by conviction, we wanted change, we wanted a country. Ma constitutionalism ema guide the nation. Angoma guide goonism ni mwana mato koro keche manyo kelo. Keche ne unge ndalocha? No, ingane direka. Let me tell you, ingane Cleophas, one young people manineka, wapogre go jogi. One ingeyo ne wanjo mani school. And as you are growing, you are learning certain student leadership. Nibro somo Mandawiro Muganga, Ibro somo Tita Dungosi, Ibro somo James Orengo, Ibro somo Kiombaka, Ibro neno Raila Odinga mani jela, Ibro neno, you see, Matiba ngeno okubange, kara ila soga de jela. Ibro neno Chuka. Now you are driven by a passion. Why did this man, or Chuka, who was a Kenya Army, who is a Kenya Air Force officer, Ngamanya Lorian Bondege, an engineer, Nyalo offer himself to fight for democracy of a nation? This is somebody who is a civil servant. Koro never study gagigi. That's why we are being driven by a passion. Emomi okarakane wade kamoro. Wani ngen luenjo mange nen luenjo police. Onge duka to mani turo. Nen luenjo manga modonjo. Kada police ego no ngeo no kagido nike kwa wege bugi donji college to they will kill us. Omyugi mane kwa nyali yeni kemo kongo is to donji college. Iwinjo donji areas more control. We were never allowing that. Kegibe kagidonjo they will deal with us properly. And then saningen you go to everything is there, technology is there. One police and agoa ma kanyota yegu mo inu mo he was intelligent. Yes, you can know me lo du gembe. One do you want to put. Nike Jesu no me raba runge magraba sigi. Emomi wange maga Cleophas. One ebe ni Jesu go wangembe kadonyo waonge kadonyo aniga put. And luencha emomi okane waso gore. Bu achieve multipartism. To waweore gugirodi obedo wajumbe. Kenu angenu waso achieve our purpose. To gimomi adwa gero ni ma. Iwinjo Cleophas kidwa ngene wapogore. Nyithi Jomo Kenyatta University ne no the botoro ogoyo Nation Center bogoyo a Diamond Trust Bank. Bugik moko lalie kanyo. Bujo mano mark no be charged robbery with violence. They came to us with Orengo. Tawacho Orengo ni gini okwanya la project demonstration. Kinyu ya ubunge. Adwaro Karl Marx, adwaro Kioko, adwaro Jojo Mondi. Kaso adwaro gi Tanyiso Adrian ni Kinya adwa no chok students tetu wadhiri to moidho bunge. Kwa dhiri to moidho bunge kidwa ngenu ane waniko passion gria ko mang'eny. Ngeni job face robbery with violence. Dalo onge bond or anything. When you are facing a robbery with violence, there is no bond nyaka nitie case ni. Koro warito kama iwok. To jo university kagonu we want to talk to the chancellor. Ingenu walalo pach moi bu moi koro gon police talker. I want one of the students to address me. Koro Mondi, who was the Secretary General, Ochung, a microphone, my president. To Ajunu Moini, you are the Chancellor of the universities. To Nithindio Mark Nejela. To Gibedo charge Moginyan Nenowako. What Kuwai Kaka Chancellor? Intervene. Moino go and I've understood you. Kine Kanwadi Court Orengo. The charges were withdrawn. So you see, we were driven by a passion. Iwinja, ne wapogo rigi kimene anogi. And that's why there is a change. Emo miyo kangisi ni jeshi la mzenga mobirogo. Nairobi ka. Ne ni Georgia Ladwa. Kane obiro ka ni youth for Kano. Magume mokelugi. You know, politics are a very bad thing. Ke politics nyalo mi rom kada ngat mane ungo enemies. To ni kech koro pinyo duoko un pokwa chief gimudwaro. And that's why Kenya's politics has not been founded for any principle. Come on. That's why we are lost. Kenyan politics has got no purpose, and the dream nyan graila.
I don't know who is nurturing that dream now. Erokamano. Anane mak paro gi kanyo kadhiane penyi kawa ido Ambrose Weda wadhi yude kachiel mano e Zoom okinyi makono kae to sani en adhi Kisumu ira Audio Gada. Ka in Kisumu ne nitiere chon nikech wacho ni nitiere era wan ma iwacho kacha ni ero jeshi la mzee ne nitiere alwora mano mar Kadhwadh na Mchumbi ma ne nitiere kacha Digo Raiders ikinda mano 97 mabende ne warango kacha matimore kor gwenge Sabasaba Goons attack mabende ne nitiere kerango kanyo bang'e nitie Madin Josalam bende mano donjo ma serikal bende oduogo counter e yo machielo mabende kirango kacha kama nolosa Islamic Party of Kenya mano chako mobilize weche go mag siasa KANU oduogo loso machielo macho ni United Muslims of Kenya mano UMKE kato bang' oduogo loko nyinge to United Muslims of Africa mano kamirange kachiel nitiere gimoro machal ni josiasa potio kod jogi miluongo ni goons kata jonjore e kindegi mag siasa Kisumo kata alwora mag Nyanza iluongo ni Taliban. Akiani nyalo wache yo machal nade nikech nitie mag Baghdad bende mago lweny mago jok mano bedo groups mopogore mano penjo Audio Gada Baghdad gi jo Taliban magi bende bedo organized politically koso magi ne jok ma wuoka organic mano kama ne gintiere kach mar mondo mi gi advocate kata gi agitate ni gino magi dwaro ka gidaked ne jopiny. Erokamano. Chien kuro adwa wacho ni role mara kaka Audio Gada kaka individual kaka an awuon ok adwa ni anyalo regret gima ne otimore kata mane watimo chien kucha nikech jaduong' Jaramogi Oginga Odinga gi jodongo mag luo machalo Neko giri gi joma ng'eny kabisa ne otam bedo gi ratiro mar go siasa kata wuotho kata dwaro kata chung' e kombe mopogore otamgi. At some point jaduong' Oginga Odinga nolorne under house arrest kiwe detention mare kosea e jela e dala ne Milimani ka jaduong' Odinga nolorne ma ok inyal donjo kudinga ok inyal wuoyo gi jaduong' ok inyal timo ang'o. Ma e gima ne koro okelo ywaruok mang'eny okelo pressure mang'eny ni jaduong' ilorone nang'o. Nochunowa kaka jomatindo gi jo 82 Air Force mane nitie moino riembo joma ng'eny jo 82 Air Force Lieutenant Colonel Odendo Captain Ouya Captain Owaga Lumumba Owade makoro MCA makane gi joma moko mang'eny ne wabet Jojo Wudoyola Wood Siaya Kondele kanyo Ubongo Wudoyo Wood Nyando gi joma ne nyalo wuok ne wawuok oko mwariwore gi jo 82 Air Force gi ma temo mwagolo jaduong' oko ka koro Raila giri orengo giri jomatindo mbaka daktari girigo Professor Umamoga giri koro ywak ni do ndalo gi yae jogi ne ywak ni do ndalo gi yae ok jaduong' do bede ot. Nochunowa mondo wabed gi kikundi mondo wakony Jaramogi wami Jaramogi security nikech sirikal provincial administration police magi te ne joma anti Jaramogi Odinga. So Odinga ne onge security kata matin and mane manomiyo oganda luo yawut luo manotegno mane nigi chuny noriwore mondo mi wachiw protection ne Jaramogi. Mane kama wachake protection ne Jaramogi Oginga Odinga kaachiel gi joge mane gin go Masinde Muliro gi joma ng'eny tim no ng'eny. Mae gima nokelowa and onge sa onge odiochieng' ma an kaka Audio Gada abiro regret chung' gi jaduong' Jaramogi chung' gi leaders mane nitie chung' gi jaduong' Ochieng' Oneko mondo wamigi arita marwa ne en arita ne kata nduru ne wachamo mana kuon bel kanyo mwachamo gokinyi kwadwadhi wuodhi rali Nakuru wachiemo ka Jaramogi ka en na kuon galot to wadhi ka ng'iduogo to dhi e ot ne onge gimoro amora makoro chal mwaneno sane gi Audio Gada support gi mandugu ndugu wacho ni watimo magi with a lot of passion jaduong' and Baghdad miwuoyeno
Yes, aduogo mabedo kaka leader ma Baghdad, nikech Baghdad ne nango. Baghdad ne mene team mine na wacho mane rito Jaramogi ni. To ne ndalogo Saddam Hussein ne jogore ga America. To ne lweny no ne gore capital city miluongo ni Baghdad. Koro wan bende ne wapil ni ka Saddam Hussein ne nyalo de America. Wan bende ne gode Moi ne ng'ama lich ahinya. Maka wan joma tindo be ne wanyalo de Moi kaka ne Saddam Hussein de America. Emomiyo ne name the group ni Baghdad. And mudong to koro ng'ato ka ng'ato nyalo kawe kaka ne en. Kamano. Ma gima ne watimo ma kendo koro sudo mbele ka waduogo warewre gi Tom Duko Gere gi joma ng'eny kabisa mwa pet kata an aduogo machako PPM, People's Power Movement. People's Power Movement watiyo kode Mundi Bago watemo mondo Mundi Bago register Mundi Bago tamore ka Charles Njonjo Attorney General magine watemo mondo mi wakel gigi to no tamore to audio gada kama nyalo wacho kod wadhi nyime kamano kendo to kada ni mondo mi awuogiri kapok iduogo penjo machalo kamae Baghdad Boys mano kindego mano 90s kirange yes. Diere ka oduogo loko nying yes. Kendo kisumo bedo kod group mag rowere mamoko te wacho rowere gi mitiyo godo e siasa mathoth nuti kod e siasa mar rito Jaramogi sani ka rowere kidieny ma sani tiyo godo e yo machielo mopogore bang Baghdad Boys group machielo moseneno kata kisumo ne ntiere Marine kopogore gi mano ne ntiere machielo maluongo kata niero China ni China Squad nitiere American Marine kod China Squad mano kamerango gi karka kendo ne gir control nyaka bus parks kuonde mopogore to bende ne winjo ka gima ne gidonjore gi siasa to sani kindi miwinjo kae macha ne upingo sirkal jogo mane ntiere kata e kinde no mano 1990s kanyo sani kamurange kadiponi kwethro were mathoth ahinya koro sani siro sirkal o giping sirkal nigi lwetgi ei pangruok kata magi chanore kanyo mar mondo mi ginene girito jo siasa gi mabiro e rombe gi mag siasa. Jaduong ukombozi wane wa wer kata wer mane wa wer ne en wer ukombozi ma Karailo telo nwa Mkisa Kitui giro telo nwa giwende ne wa wero mana ni hata nifungwe jela sitarudi nyuma nipigwe pingo sitarudi nyuma magine wende magukombozi marwane en komboa Kenya mawakomboa Kenya more repeal section 2A our agitation wan lweny mane wagoyo ma anaudi poda moro go nyaka sani poda sungora go nyaka sani nyinge mang'eny moket go to mago nitie en ni ne wakelo kombozi e Kenya ka momiyo jogo mane kata wacho nwa ni jaduong' Jaramogi chalo ng'ama kawo wembe ng'ado go mugumu tree oduogo mo benefit ma ochako bedo nyaka president mar piny ni through ukombozi mane watimo. Grube matindo gi ing'e ni yath nyuolo nyithinde kata koth oduma kipidho seche moko nyuolo mopogore bang Baghdad ka koro wasloko ma an awuon through NCCK gi CJPC and Catholic Justice and Peace Commission kaachiel gi NCC Kenya koro kawo wach kaka jogo matindo ma oterowa training mondo wa act non-violence ma kawase act non-violence to Baghdad waloko mobedo bapopi ma koro biro Baghdad for peace ma Baghdad for peace o train yudhe mang'eny kabisa mamoko micharande moko bedo engineers moko bedo ang'o ma koro ka kuonde ma gintie te gitimo gigi mopogore jaduong' opogore gi mwaneno sani akia ni masani tu ukombozi mage grube mobedo monyuol ma wabedo gi bases mopogore wabedo gi Coptic base wabedo gi Nyalenda base wabedo gi Kondele base jogi duto bases gite ne ok go kata ne ok kwal gir ng'ato kata ne ok mag ng'ato gimoro kata ne ok tigo kuom go siasa go jo siasa ne gin gibet jogo mariwre gi groups mamoko mondo mi either gi cow side and especially korwa koni Bangford kosepogore to korwa koni obedo gi parties mopogore LDP go betie then oganda wa machalo Kondele bases ng'eny bases wagite osiro siasa mane korwa koni
makaluoka ma nasa gere joma pogre and slightly pogruok oduogo betie ndalo moko kanyo ma bende wachak wayware kendwa kiwan ma group machielo support Oile, group machielo support Raila, group machielo support Orengo. Mago timre duto. To kata kamano ne ok wachopo kama wachope sani makoro en opanga adhara, en runge adhara, en ji mobilize papa adhara. Ma ok ne wachopo kanyo. Ma odhi ahinya nikech gigo timre sani ka ji te neno. Erokamano, wawinji yo makara ahinya Audi Ogada. Kendo yana mara mondo meduoge e studio kar kae. Agende sani koro wadhi tudre kod Ambrose Weda e yore simu. Achiel kachiel emo miyowa Ford cha, kinde machon cha, to nochal nade. Nyaka sani mwachopo kama wantiere ni achiel kachiel mar mondo miyo warange. Iwinjo kanyo Baghdad gi jogi duto kama ne gintiere achiel kachiel ni to orange nade. Nikech sani wacho ni jogi ne nigi mission. Sani mission mamiyo jo piny kata rowere ketho mwandu kata biro kit probox moro ang'e ni wang' kar kanyo Kenya neno pichane sama wadhi iwacho kacha oting'e goons mano dhi kacha to supporters of power gi mowang'o nyaka mtoka mane gibiro godo materials magi moko bende owang' kar kacha e kinde gi ineno gi nade sani onge agenda kosa agenda pod en mar rito jotelo. Weak president nikech president bende dwa donjo no achieve purpose. President dwa dhi chung' koonge confidence on policy and issues. Koro en weak to the extent moneno ni intimidations obedi. An adwa chung' tadwa intimidate nyawadwa instead of approaching politics with issues. Koro ing'eyo mage omiyo ji an oyud chance. And then again, poor planning my government. Iwinja clear first. Nikech gimokelo gigi in ka Kenya ka ng'ato inyalo chuli cho. Niwinjo kae ka koro government kao Nairobi City Council, Nairobi County Government, nigidwa share power. Of which to me, if we were good thinking Kenyan, Nairobi onego bed a city, more county. Iwinja mondo obed manage government, good joke mar policy oriented. Nikech election be disappoint ji. Iwinja clear first. Koro gimoso kethonwa this country today. One planful on en mass mar young people. Mo go the school, manyalo dhi nyime, gumowe school. And then there is no job. Koro dong niteko ni manyalo konyi. Mane omiani nwang' ka ng'ato rais mochopi ODM ne youth to opange motere. Iwinja oonge passion, okia ODM no, okia policy ma ODM no kata chiel, but en kacha nikech opanga onyalo tongo ni ng'ato maber. Iwinja to gima ji ok ong'eyo ni gik maricho mwatimo gi extend problem instead of us achieving a process to extend koro gima duong' monego kuong ji bed government emonego duog chien brang no okay. Wapidho ang'o in the country. Iwinjo an nyaka nene an ing'eni Cleophas an ahero siasa ma Amerika. Ahero ng'ato ka Thomas Jefferson. Mibro nwang' ka history recognize ng'ato kaka Abraham Lincoln, a man who comes in with a principle after losing so many elections. Nixon Guinea. And that's why ineno kata sani politics ma Kenya ka aranen kata jo divide. But they have not they have decided not to leave Jacomondo on it peacefully. Ngani dwa no keth koni ngani ketho koni to giduto ni wa Jacome magiwacho. To gipenjre to Jacome ni no chung nang'o. Why did Jacome live large? None of them is thinking. Koni kinwango everybody yuare. Agenda gi ongo go. Iwinja. Kada kinwango bura manyoto Malaysia it left its meaning. Udongi makore go governor Masiaya. Kidi Kakamega, it left its meaning. Governor Masiaya Kuroda no Jacome no negi. And he has not talked to the family. Even gigi wapuonjire uru mondo wadog chien. Mama Ida ntie. And
And she's a very eloquent woman. And Mama Maduong, Mama Modi School, she's a diplomat now. Sami chung mi wacho gimoro ma affecte as a person. And tomorrow is going to address a international body. How does it reflect back in the country? Even the clefas. To my man in wang nugun moro ma onge gi mongeyo. Duan ni koro kada kama ma uwe to duan no yani. See, koro in discipline, mar this generation, e ma jo nego dog chien mondo rangne, how do we handle this? Jo ma okutigi. Jo ma kan be minyalo yud at any request of any value. Magta 200 shillings of million or omeka olo for the ogogonyawadigi. How can government deal with this? And this one cannot be dealt with these politicians. This can only be dealt with from Arambe House. Mabedi wacho no sere mtemo. Arambe House ni mutingo police, mutingo intelligence, mutingo minister maber, mutingo PS. Ada ni make kanu nikech mano pode wach ma podo medo kolo karkato. Sane koro yana tudra kachel koda wakili Ambrose Weda. Mabende kwa lose weche mag 1990s giduto en gino mabende oneno kendo winjo. Wakili kinyalo winja sani achiel kachiel machiegni ahinya twako kiny makaone cheno ni maru piny warango tulo e siasa ojende tiyo godo e kinde machon historia mari weche mag siasa kod telo mapacho kae en gino mosedhi aminga iwacho nyaka sani iseyude e yo machal nade mokwongo ng'ama nindo e tijni koso jende onge tije mathoth kamano e chal mar wach sani mamiyo moko kuomgi itiyo godo gi josiasa. Wakili Ambrose Weda machiegni. Iwinja maber. Awinji koro makare. Ni kora muga juanga mosu ka moro mauntie ni Yeso Paki, praise the Lord, allo sokodu ku wokesimo ka ne dala kabelu na Eagles Villa, Nairobi, Syokimau. Doko na nyasa chwero kamano e chango mantie geno ne uchie ode maber ji wote tije kamora mora ni kechwane era miluko ne kazi kimenya sayo ukete lweti ni itime mutegno time maber genya sayo chekone I shall bless the works of your hand. Iro kamano kadonje wach mo wachi mosna winje dwol machalo duondo tom doku ene studio ka mano ujo ganya wimalicha political violence, anyalo watch. Tindo dog pinjo dalawa. John, in the 90s, when I was young, kana tin, emunyalo paro kata Kisii, Pinyi Lulan, part of South Nyanza, Ekid Fiba Siyo, Kodokeke, Nen gal luen mungiru fi. Nen luen ma official mangato kangato logo team mare maji gore go to keneji nego rikono nen big probably no more. Over the years kaka multi-party bureau or that raw violence was a dog pig, but group makoro donji lumo organized groups, organized teams maguns kata mabedo hired mondo bochi kata mabedo hired maybe go kar siasa kata mabedo haya to disrupt that. So any gimo se bedo kodwa emano se mutate from the original raw violence maneni tie kidoke kamayo Fiba Siyo urudege gonyonka kibia pinya Kisii Nairobi ka ne liet mane wa support baba kakuru wuke NDP obi wuke for Kenya, the NDP, making violence. Balangata was very violent, Dandora was violent. Korosane again organized groups, independent organized groups. Mabeti. Magin kaki address the ene samoro kata mnaweda ka wuk nadwa de address rally kata de Dandora. Togina gina group niko negisi wale bwana adwa de Dandora, adwa de Ugonja, adwa de kama kiguna ya wui kanyo 20. Mad go dongo to no se chopala nege medela ki nego ngado ti medi medela ki nego ngado ti medi medela ko ri wuotho go jogi have been there kendo gintie meo ka ngato dwa wacho kata ni jo moko makuro loso gi ena gimiluongo ni distortion mar ketho nying
kawa de mbele gin joma sirikal nyaka address osebedo ka address to en nyako dwar ne number 1 nitie joma nie gini ok ne gihero to nikech kaka ginweng' malong'o tam moko bende nitie manie gini nikech ng'ama dwa winjo grievances magi bende matin manie gini ne gidagera joma kitgi richo mohero maundu mohero gik migoyo miketho miwang'o moko bende nie gini nikech gibedo recruited orwake gi yande gin ga gini chon especially e siasa ma Nairobi ka jo siasa ma Nairobi gin gi dia on gun sa nyalo paro ka diere moro Kasarani osiepa to Tom Kajwang watere Kasarani kapod introduce odwa bedo MP we are good of friends ano nyango lo en solo bange omondi no pango ya wuoi no tongo Tom Kajwang nyotongo wiye left right and center to gimano ngama no chwanyo unge gir ngato ne gi kona en mana ka gima ginegi makoro tije ywako ni nega ura nega ay maber ya sach kwenyo sach gine omondi no olore mama no be chut matam ka jwango bede komno nyaka sani waduoko ni nyasaye ro omiyo ngama dwa wacho ni gini kia ngane molose odwa wacho for convenience to kodwa address the issue these issues must be addressed nitie joma nie gini nikech gino luong gi nitie jo michulo nitie yo magine bagi duta neno ka sani tich ma sirikal nitiyo ng'eny jo machande bende goji direct gin aneno ka bedo hane moko aneno ka nyomi affordable housing moko aneno ka kuro very receptive aneno Kisumu ka en almost neutralized koro en work ma has been seen and work ma is doing well. I think in sirikal masani as the Ministry of Interior bedo ka address this thing. Ema meyo koro jo matiyo gi jogo mondo goji jomoko neno ni koro mage jogi koro giketho nyi gitimo ulu ni blackmail nyaka wae ka issues nyaka bedo address security concerns nyaka bedo address so these groups this gang gin nyaka South Africa raje malik nyaka Cambodia nyaka Tanganyika nyaka Uganda okay unique to Kenya it's a human systematic issue mabedo address aneno ka the Ministry of Interior masani or engage most of them there's relative peace kidwange mano to Kisumu jo manwange kijange ya wuyo ngoke madongo maneke dwa no bitongo ngana to dego tinda neno ko kwe mus gikoni wakelo kwe okwadwar koko gik miwang wadok omeyo mano kikwa wanyahe nyani koro gini wanyo duong molo chone right malosan erokamano ahinya wakili Ambrose Weda aduoko kodi kata tok yweyo masani mar mondo mi wapenj karkani e kinde ka jogi mane kelo tulogi ne gibedo ga links gi ng'ato to kane gibedo links gi ng'ato kata wacho ni blackmail masani kata oyo ang' warange nade beniti ng'at moro mane omaki bende jotelo noloso koso jotelo nomo itegi ne ywak mag jopiny kod jolony ma bende ne golo paro e kinde mokalo aduoko kodi bang' yweyo masani kachelo kora kata Nduku kod Daudi Ogada ka e studio ma Kisumu kik idhi mabodi mar koromo saa 2 gi dakika 20 ibedo kanyo kwa tieko to duogo ka mar mondo mi watiek to wake telo ne mar 2 kik idhi mabor. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto.
wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima, kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Ngima ok yot. Jawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Japesa en ng'ama ipako kata okoso. Orateng' tigas mani wang'e lando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka ena ni pokanyisika. Thank you. Chenro moro amora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi kako dwaro to bende pod obiro mana dhi kako dwaro no. Wuo gi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi en Nyarkochia. Tich Abich, saa 1:45 otieno. Nyakura Mogejwang, mano yweyo mwaka osani machiegni tielo ni mar ariyo, mano ka ikelo jogo duto ka waneno kachiel kachiel. Wacho ni ero wantie kodu kar kae. Wacho ni Duncan Osome, wacho ni kawuono golo tom ndugu kanye. Wacho ni kawuono wantiere kar kae ikelo jogo ma wigi ler lilo studio. Yeo kodu kanyo Ramogi TV, mano Facebook acha wacho Ambrose Weda koda Udi Ogada. Facebook kanyo erokamano ahinya. Odongo Jauloma erokamano ahinya kuom ote mari. Wacho ni anwa ka intiere Asango erokamano. Meshak Chebet aya wacho ni winjo to akantiere Asumbi erokamano Meshak. To in Chebet nang'o Meshak? Aya weche pod thoth ahinya mantiere kar kae gi paro mamoko mabende oganda biro godo. Wacho ni nyalo bedo ni ok iwinjiri kata ok iyiere gi paro mano mar jatwak mantiere kae Ambrose Weda, Tom Duku kata Audi Ogada. To waketo weche mok gin ayany e mbui mage modhi somo mok ayany ga mok adhi somo kiketa ayany to kata ng'ato mane digital beti kata Brian dhi rucho. Ok ikwayanyre mbui kacha achiel kachiel ka warange achiel kachiel. Iwinjo kanyo penjo mapenjo wakili Ambrose Weda mana kanyo bende kama ne warange okenge kikao ochake e sirkal ka koso range yo machal nade. Kaoni isomo ka gazet mantiere en sigana mabeno ndika kod gazet mar The Standard. Den gino mosebedo ka en mbaka magore kaluo. Ing'eyo Ambrose nyene no kiel mayalo wanono kinde mutimo nonro. When we see such a thing, it calls me gaseto sol nono. Bono angane gesture mo wacho na yopika. Gibedo misused on the ground. Kata gimako the wrong team. Iwinja. Nikeche Cleophas, ask yourself one question. Jaluo manyotho Kakamega cha.
Enjaluo modak Kakamega kuso modak kamoro nono to dhi Kakamega. That should be the question of investigation. To nyo chopo nade Kakamega. Mane may drive the intention. Mane mumi yunjo ka nyisi no bwana. The Ministry Mar Interior must go back to the dark room and study events. Sirikal beruga gima forecast. Wan kadiere moko ne wathungo muika. Ma NCC ne kao sirikal. Kechutingo Njoya, tutingo Kibwana, utingo all these technocrats mag academic level. Because the only thing that they wanted was political will. To political will ni ngamanago, en Raila Gorengo. Gumatiba. To wadonji pap. Koro wago no reform, no election. You in the clear first. And the weather knows, because nobody puchung ni jawa manomaki. Oye won reka. He knows very well. Nobody chung ni jawa manomaki. Whether the intelligence not be kum how maraj. Cleophas kane wa the Central Park. Matini no uro gengon. To police moron of the canyon plain uniform. Thou no kanyo bongani no the botho. Moine the pass out mar police king ni nyeri. You the Cleophas. To Moi was intelligent. Moi no chumbo wacho na bongo. Wanaua polisi yangu. Hii polisi hapana iko mama. By Sabirio Cleophas, 38 young people were in Kilimani police. But Kwenodi Bobet, Nikech everybody now was running for his dear life. Katin manye tek na udi gongeo. Ne waringo manikoro kuduwari buginyi in Nairobi. So long as ni pichu so ukininga kija siasa. Ni manyi. Okay, they wanted to cool the tension. Man Cleophas nyena na uga glauda kiot. E manaringo go. Kuri ngeyo. Gimano odio konyo. And as much as you are fighting, you need intelligent people. No rengo gueda ni. Ngamane claim no wadigi no negi. Nenondiko statement ke Kisongo. Teno wono kia Kisongo. You in the Cleophas. So when he was put on the dock, kono penjeni, kono jo weda gorengo interrogate in English. To wacha nana kia Kisongo. Then weda giro penj orengo penjendo. Ere kanindiko statement. Mane the law wangogoni was a court witness to frame the eight of us Manodo. Manodi parade will be identified. And that is how our 8 people got released. So, Guinea Minenoni. It is for Arambia House to go back. Monogirang no okay, Gikmaweda wa chunti cool you down. Are they cooling the correct people? Or gimedo jogi majira mabedo rogueness. Erokamano. Ketwe down confirmed. Serikali. Erokamano. Ngena Ambrose wadangi tulo marduo kikanya chel kachel. Poro ido wa esimu kachel kachel. Sana dhani Kisumu ira Audi Ogada. Dongi tulo matene dakika parka tuwa wuk manakaye. Audi Ogada mana mapeo. Ngama tingutingni. Josiasa, Japin, Kosokae, Erango Sirikal. Beni mabedo tingu josiasa onogo mantiere pap karka. Nikechluwe ni goe county. Egoe siasa ma national. Moko beni go nyaka local. MCS chwadre radar. Kagidhi liete. Magoti mrenya kakalua. Audi Ogada. Cleophas. Kama wachopeni to onge ngama safe. Wawengi in the context of Josiasa go. Intindogi ose bedogi ose aden up to the extent that ngata grubit ni okni safe. Nekech sani beta ni radio biro kata arambe moron tie ma Josiasa bire kata ngoma timore kamoro namba mabire rally go kata namba mabire arambe go mar jo matindo gi ose overpower namba mar police ma wan go gwen ka gwen ose overpower kata Josiasa go wegi ok ginyal control yudhe gi koro kanyo nyiso ni kama wachopeni en kama koro ji tuto obed jo kanisa obed leaders obed ang'o nyaka koro warangi ni to do watim ang'o
jaduong' wacho ni ok oyot ahinya to luoro maka kama luoro maka ni jowa ma the middle class and above jowa ma okelonwa kata development manyalo ndiko nyithindogi kata ma ji nyalo time gi mwandogi gi ok safe gin giwegi be gin safe koro the safety mar oganda gi kwe mar oganda gi siasa ma waneno gi tulogi gi gik machalo kamano ochopo e climax kama no one single person kata one group ma wanyalo wacho ni nyalo control gini omiyo en gima mbaka makoro nyaka wachaki achaka jiende mopogore opogore mondo wang'e to ang'o madwa tim an wared an luoro maka nikech control mar organize ing'e ni yudhegi whether uluongo ni gun kata whatever title mimiyogi wan bende uluongo nang'ogo to nitie ma organized to nitie ma non-organized so ma non-organized gi are more dangerous than ma organized gi koro ang'o madwa tim mondo mi kwe gi tulo odog piny kaluowa ka to moloyo kindu josiasa wachopo kama mondo ichung' e siasa ka sani kapo ni onge pesa minyalo pogo ji mobiro stadium te tibiro lawi ok wabi blame police ok wabi blame ng'a so en gima ochopo kama tek ahinya jethurwa and awache ang'ina we TV to en akete record nawache kamano be nitie gima dwa tim pogruok mar paro pogruok mar siasa kik bed pogruok mar luo pogruok mar siasa gi pogruok mar paro gi pogruok mar luo gik moko adek gi waweriwo waket kanyachiel kwariwo gi kaka wariwo gi ni to ng'iyo ketowa kama rach ahinya nikech pogruok mar paro en gima nitie nyaka nonyuolwago pogruok mar siasa to freedom mar katiba marwa nokelo under article 38 mar the constitution ne waluongo ni political right ng'ato ka ng'ato yiene chung ng'ato ka ng'ato yiene go kura ng'ato ka ng'ato yiene timo gik monego tim te mano is a constitutional right kendo en under bills of right ma protected koro wapog mano ni ng'ato nigi freedom mar choice freedom mar association freedom mar vote gi mamoko go so warina ni koro wawe mago te onge kaka wanyalo kelo kwe kata mane liel kende liel jaduong' liel en gima lich ahinya erokamano ahinya Audio Gada ka mano kaka wach mari mogik na mondo mi alos kod Ambrose Weda bende thuolo madongo kama dakika adek ni kende mar mondo mi ayud wach mare bende mogik koleronwa kacha niero iseyo ji mopogore opogore moko bende tiyo godo kata kaka blackmail mana kaka wache wakil Ambrose Weda kinyalo winja mana sani ikaw thuolo kaka wach mari bende mogik ne oganda wa makaluo ma bende rodhore nyaka liel josiasa moko koro osewacho ni ka liete makoro koko giwuoke liete makoro giwedhiye en okang' ma bende siro kata onego bed ni en yo machal nade mondo mi tulo e siasa ni kik wane kokelo lal mag ngima mwandu kod kethruok mag mwandu mamoko bende mantiere e alworawa. Erokamano kawinjo gima Audio Gada wacho lakini gima dwa wacho ni katieko an bende ne anyalo paro ka koro Mheshimiwa Raila wuok e Kanu ma koro Kanu barore ochik rally Thika wako Raila odhi Thika to Mungiko Dino yo Ruiru wane mtok Tom Kajwang' riembo wan gi one security ta an awuon kaka Weda anyalo paro ni nating'o an gi le ma nigi wiye gi toke koni niluongo ni Yawna yo gi rungu bende nyaka josemo ng'eyo gito ne gineno nyaka Yawna yo koa chopo Ruiru to Mungiko Dino yo wabe university students nie tok Mungiki wadwanye baba address jogo dire go ne waluonge ni Nyagwambo dire ne poko bedo baba anyalo paro na wuok tung da kono jatelo nyaka wuok losi atingo Yawna yo to Tom Kajwang' bedo wuok panga ne onge siasa moro mini kata kanisa tiji gore ana wunan kanon kendo jadolo to onge gidi siasa madire makapango vijana youth ni jodala wa jabicho tel mbele biro
jangwen wakorego okawachi ni we are next gide wawacho ni preparation omiya wacho ni nitie siasa ka it is part and parcel ni nyaka security bedi en mane jowa matiyo gi jo nabedo gi jogo why encourage ni kik gibed violent kik go ng'ato kik gichwere ng'ato ne wach siasa lakini security preparations nyaka bedi nyuneno kasipol kaka nyoji jutegno to jigore kuro ok ne ni sirikal moro ok ne ni en ng'ale wawe urubedo ni ka ng'ato bedo outwitted to blame the other ka ng'ato nitie joma go siasa Nairobi ka koro gineno ka the people magitiyogo magi misuse obedo neutralized to koro giluonge nying jomoko wawacho ni politicians themselves leaders themselves ema ensure ni wa encourage jowa mowuotho go ka security joma support ni kik gichwere ng'ato kik gigore bende kik bende ne une mokelo tulo nyaka wabed gi kwa oganda luone kik wachwer remo na wach siasa it's not worth it is not gine ibiro duoke polo chieng' remb dhano singe ne duoki e polo kendo kari be nyalo kethore kapok idhi e polo nogo nikech remo michwero omena oganda moro dwa bedo kingpin e thurwa ka to nosego ng'ato gi bunde remo chwe kok obiro mwaketo ne lwedo kaka jokristo to biro lore alwora to kanyo bidi lu omiyo an akwayo kwe akwan sirikal bende continue neutralizing these groups neutralize jomoko imiyo tije jomoko imiyo pesa mondo gichago ohala jomoko ilosogo kamano ke disperse ke tiketo gi kuonde kamano ane moko irwake National Youth Service aparo ni the Ministry of Interior osetiyo maber kendo osetiyo mategno to neutralize aneno kaka Kisumo chalo ang'e jogo tinde kineno joma ne generals mane chuo pala malo gi piny tinde gin very peaceful gin magi kelo kwe omiyo joma go koko nyapa ni ogidhi luongo guns ogero ka guns tinde obet mos chiemo maber ok dwa koko ema miyo gigo koko nitie jomoko maneno ni mano gi disrupt their source of violence kuma wadhi e Kenya dhi bedo gi kwe Kenya nyaka bed gi kwe luo bende ol gi to ligi ne wach violence ne wach siasa wang' ni luo bende despite ni ji bede broad based moko bende dirie kidioko wabede he kwang'ene to kara igini chalo nade wakawarito go ndara maduol kare jwe kochiko Kisumo warito go standard gauge railway ochiko Kisumo chwado Busia wawe uruketo ne ng'ato dwaro no ganda luke do doge bakidi odoge to ne wase kwe moi mwade kat winjo tom doko wa nen lwe nen kedo weri gi sane batide en party ma ji wacha to go macha ne risk special branch jikawa gero nyono kamilu ni nyati house nendo puro tumbare idi kurama bende ge wuoko ge to the crystal balls ne ge jalo tieki kabisa omiyo violence no to wadwaro leaders bende onge kikidi bede ni Italia tala kama ni kini nyakati wuoth gi joma bede mi security mo kiluonge nyingi chik let us respect those who run our institutions sao bed ko duga ndalu timo tegno sayo maki kazi ni kazi manya sayo mamino iluongo de ochiko ne shall bless the works of your hand. God continue to bless. Erokamano ahinya wakili Ambrose Weda mane makelowa e giko mar chenro to Tom Duku paro na karkani en gi wach achiel kae watieko ka oganda luote mari sani kawa an gima nyalo kwayo koko ning'eno nyamo kwongo nikech nyoro pogrok ma odiemo dwa pogre akwayo president mondo wuog mama Ida mondo cool down and put in guluor ma this other team nyalo luore mondo luong jogi oriw together mondo kweni obed modok piny kweni wok ni gini makoro nyayo United Opposition koro dongo nikech pogrok ma the mainstream mar odiemo pogre koro ni ka group moko bende odhi odonje gini oduog mondo cool down omiya kwayo president owuog mama Edo luong this team ene mancho ng'io kako jaduong cool jogi mondo cool ne this team mondo odiemo bed achiel mondo we agree how do we move forward. Yes. Erokamano Tom Duku vin wodu Kenya wacho kanyo mos na wuod Nyager mano ka nitie studio kata ka wacho ni taaluma ma jok ma nie studio ka ni malo ahinya tulo mawuok kuonde siasa sani okao new dimension ka jo siasa wuotho nyaka kod guns ero igoye kanya koro mogijwang donje mbui maro Ramogi TV ka Philip Chianda wacho ni but sani guns to fuoma school tin nyasore ng'eny kech ng'eny kasto fuo to koro gichuodho wacho ni gichodho gondi kosi ichodho gi ndo aya mano ote mare aya
mathoth ndiye jakora mojwang wamed loso kawarango gi achiel kachiel mbui mago mag Ramogi TV pichni go oseket gi mbui kacha video go nie mbui wamed loso kawatemo thiro weche gi mag tulo siasa ahinya ngima wetu mwandu nyinga Kisumu kanya kwa mke nyaka Chisango na ndiere ka ko Tom Duku an bede koda audio gade studio ma Kisumu kachel koda ka wakili Ambrose Weda tule kodo yo simu kinyuma kawuono agoni rokamana enya menero Ramogi TV cheno mabiro kaone nchinti cha deke ntedo gi chiemo kunya wadaja lieta ka to bange George Batibiro gi wacha mano cheno maromba koromo kawuono ka odhi bedo kanyo kota nyaka saa 7 mar odiechieng' oriti. Mamane, samora mara maka mit, en kore kodwa noora. Gik mang'eny kendo maricho timre ahinya ngima mar pari. To kata ka gigo pod timre 50k ya Vasha ama MMF aingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromoga jwange. Akelo ni mana yani ngeni